Nyakorongo jonka mora mintiere hosero kanyo sa pagario maru kinyo majaber kawuono en chieng' tarik 7 dwe mar 11 higa mar 2025 kamora mintiere e gweng' mintiere gino mara ni kor lwasi bende ber bure Nairobi ka koth nochuo otieno mana piny rugodo odiochieng' ma kawuono kata kamano adwak ni machiegni chenro mag wachako sani nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango matayo kiny ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw kiny ma kawuono wantiere koda chenro mathoth ma bende waiko Nyakorom Gajwang' bang' ma abro bedo ka kilo ni weche manyien bed gi ng'eyo kaka piny Kenya ochia hinya e gwenge magwa mopogore kana romo kanyo sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi abro bedo kata yie nonro mano mar gazeti kaka pile wano gazede ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation gisani The Standard emosechopona The Standard okinyi ma kawuono ka githor wach magimiyo pek gindike kanyo ni cells of death mano kaluwore koda thoe mopogore mabendo osebedo ka nene cells mago bila iwacho ni oganda kata mna maromo jo Kenya 17 osewito ngimagi e cells mago bila nonro mabende imlu notimo chakre higa mar 2024 nyaka higa ni man 2025 wacho ni oganda mano mapachuka maromo 17 osewito ngimagi e cells mago bila iwacho ni mago oganda masamoro no dhi e cells kata mna noter go bila e cells baka mago ka gingima katika mano bange wach tho mar ginuwuok bange mano bende luore koda ripode mopogore mabende familia osebedo kamanyo mar mondo migiyud ratiro kendo giyud adiera e wi nyithindgi mopogore tipo mabende nokomeny moko kuom jo Kenya mabende nowito ngimagi e cells mago bila haneno kanya Albert Ojwang' nyalo paro tho mano mar Albert Ojwang' e cells mago bila mano ma Central Police Station mani county ma Nairobi kin mamoko mabende nokomi ochiw picha gi kanyo kata kamano bende aneno ka jodito mago bila bende osechiw picha gi kanyo mano Hugai mar obila mapachoka kanyakla kod jalupne Daily Nation ka ono chopo kanyo bende Nyakorom Gajwang' duto te abro bedo ka kilo ni chakre sa 12:30 nyaka rom kanyo sa 1 mano mar okinyi bang'e adon gitwa ke chenro mar openjo kiny ma kawuono wabro bedo kwa loso kotendre kod dwaro mano mar chungo ng'anyo wang'eni ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany mabende nosebedo ka timore Nyakorom Gajwang' kuom thuolo mano mar ndalo 49 tutinende norumo bang' koro riwruok mar Ruwasu nochungo ng'anyo mar gi ayanga dhi bedo koda japuonj mbalariany mano Dr. Tom Onyango kanyakla kod rawera mabende somo e mbalariany mano mar Kenyatta mong'ere kaka Steve Oduoro bang'e chenro mar ng'ejo thumbe wa ukiny makawuono na kapile ng'ini chieng' tich abich itayo gi Solomon Atito odiochieng' makawuono chakre sa 2 nyaka sa 3 mano mar okinyi odhi bedo ka otwak gi jathum mong'ere kaka Jim Likembe benige Jim Likembe kike Nyakorom Gajwang' ikete ka e chenro mar ng'ejo thumbe wa chakre sa 2 mar okinyi nyaka sa 3 mano mar okinyi chenro mar mbakoro mwang'ini chieng' tich abich jabedo gi rowere kata kamano odiochieng' ma kawuono okadhi bedo gi rawere Nyakorom Gajwang' pod migosi Raila Amolo Odinga mosenindo pod imedo ywage kor gwenge mopogore odiochieng' manyoro nwanno ka jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka notero ywak mare mano kang'o ka Jaramogi kanyakla kod jotelo mopogore mawuok e gwenge mago mag Ukambani e kinde mabende ywage Juma Nyakorom Gajwang' bende nwaneno ywak mabende notere county ma Homa Bay odiochieng' manyoro ywak makamano notere county mano ma Migori bende nwaneno jumani bende ka ywak mare notere county mano ma Nakuru dwaro mar ODM Nyakorom Gajwang' en mar mondo giter ywak e counties mopogore mana ka ne giselieko motelo ne jogo ek mabende nokoyudo thuolo mano mar goyo riti ne migosi Raila Amolo Odinga kinyalo paro no ywage county mano ma Nairobi county ma Kisumu kanyakla kod county ma Siaya mabende oganda nowuok oko mano mar neno ringre mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga omiyo kiny makawuono Nyakorom Gajwang' wang'eni migosi Raila Amolo Odinga no ywage kata mana no wacha kata no werne thum kano ngima Nyakorom Gajwang' bang' tho mare bende thumbe mopogore nogolo omiyo kiny makawuono dhi bedo koda jothumbe 5 mabende nochiwo wer ne migosi Raila Amolo Odinga bang' tho mare koro adhi bedo kama na kanyalo nyisi mapiyo ne jogo ek mabende nokoneno posters magwa mane tok mabende adhi bedo godo chakro sa 3 nyaka sa 5 mar onyango adhi bedo gi Musa Jakadala Aungo Woda Wendo Hatomi Sifa Ide Chieng' kanyakla koda Elisha Tuto duto te gin moko kuom jower mabende nogolo wende mago mag ywago Raila Amolo Odinga bang' tho mare koro mane kaka chenro mago chalo kiny makawuono kaka pile hioronwa ute
Lai mago tema choka rede ka uchiel nono. Mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. Yudo achiel kachiel mbui mar Facebook, wantiere YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Ano wuon antiere mbui mopogore fan page mara mbui mar Facebook yudagi nying mar Sharon Onga. Benantiere mbui mamoko manomore mar Instagram, X kanyakla kod TikTok. Atimo nagi nying achiel mar Sharon Onga. Bende kudo nyaka giko mar chenro makamani kichma en rupenya. Mokongo hoitu dich mnyena. Gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. We've been to the trenches with my brother. Kata sani okwa winj maber wawinjo matek to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok gikonywa mondo wayud nyathiwa no mondo duogunwa body mare mondo waiki. At the moment, county government has moved more than 2,000 people using their transport since the 2nd of this month. That was on Sunday when we started the rescue mission. Nyakoram gojonka mura mintiere dakika hena birio toksa pagari marukinye machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwachako heni jatendun bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Notelo ne kweth mar oganda mawuok e dhod Joakamba e ywago mane en ogai mar ODM Reludinga. Kendo pare kaka jal manotiyo kodgi machiegni maonge akweda mar dhoudi. Kaka Steve Biko lero, jotelogo nosingo mar dhi gi lweny mane Odinga ochako mar bedo gi yiero ma itayo yor adiera kod ratiro. Boma mabondo kod alwora mare pod medo rwako welo mopogore mabiro mar chiwo luor margi mogik ne mane en ogai mar ODM Raila Odinga pargi makang'o ka Jaramogi. Kawuono jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka notelo oganda mawuok Ukambani e ywago Odinga. E kindeno Kalonzo noywago Odinga kaka jal manochiwo ngimane ne telo makare kendo hepo lwenje modhuro mane geto ngimane mana ni mondo Kenya oyud telo makare. The gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. We've been to the trenches with my brother. On one occasion in 2023, when Kenyans were saying the cost of living was unbearable, some of us wore sufurias. We nearly got killed. Raila and I escaped. Jatelo no nomedo ni koro en agete maduong' ne jotelo manotiyo machiegni gi Odinga mondo dhi nyime gi sundo dwaro mar telo makare mawinjo dwa jopiny kowacho ni mano e gima Odinga nochung'ne. I remember that little girl in 2024 who say on the television, Baba, you have done enough. Rest, achia seekers. And they did. They even went to the Central Business District. And the history of this country cannot be written without a prominence of place being given to our brother Raila Amolo Odinga. Porka kore, Gavana Mama Kweni, Mutola Kilonzo Jr. nokwayo duol matayo yiero gi kiew IEBC mondo neni lek mar Odinga mar bedo gi yiero ma oyanga ochopo kare. Wach manosir kod Gavana Masiaya, James Orengo. There's one thing Baba wanted and has never materialized. That is called a free and fair election. Free and fair election. Hiyo Baba ameenda kama hatujatimiza. And we must continue saying so. Let us not experiment. There's a science about winning elections.
And one of them is to be resilient and to make sure what Tula was saying, that there's going to be free and fair election. Unaona jirani amefanya election 98%. 98%. Ekinde wuoth makamae, oganda jo Ukambani noman rekod chiaye maromo dhok 100, ranyisi mar lemo maduong' mane Odinga omako mipimo mana gi Njuri Ncheke e kind jo Ameru kod mwandu mamoko. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kowuok e kaunti ma Siaya kod Mgajwanga tiere kaunti ma Migori kama tendo ODM osingo dhi nyime e bedo sirikal mar Manywanda e kinde ma gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chop winjruok apar manoketo gi mosenindo Raila Odinga. Ne giwuoyo e kinde nyasi mar apar Raila Odinga, nyasi manobagi e alap Masoni e sub county ma Awendo. George Juma nigi ler. E seche ma oganda jo Kenya pod jime kod yuago mosenindo Raila Odinga e yore ma opogore opogore, tend kaunti ma Migori ne obago nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga e alapno Masoni e kaunti ma Migori. Nyasi ni mano chope kod oganda mathoth ne otele kod jotend ODM ma oting'o gai ma kojolo Oburu Oginga, jako mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ochele Ako kod jotelo mamoko. Oganda kod jotelo ne oparo mosenindo Odinga e yore mopogore opogore. I have brought to you the message of unity. Raila alituambia ni lazima tuungane pamoja. Alituambia ndio tuendeleze chama. Leo tunakumbuka baba na tukumbuke baba kwa hii mfano. Sisi ambayo tuko hapa tuanze kutafuta marafiki waingie kwa hii movement. Ile heshima tunaweza fanyia Raila ni kukusa itikadi zake kama heshima kwake. Dona kwa jotelo, manyoyu dotelo, gichama mar ODM, mondo kik Raila chienwa watine jopiny. E kinde nyasi bende tend ODM ne osingo dhi nyime kod bede sirikal mar Manywanda nyaka higa mag 2017 ka giwacho ni kanye mosenindo Odinga ne owegie. Tutakaa ndani ya broad-based mpaka 2027 na ikifika 2027 ODM itakuwa chama ambayo itaunda serikali ama itakuwa part of the coalition that will form the government of the Republic of Kenya. Here's the people of Nyanza. When you do us good, we don't pay back. Kiwa chama yetu ya ODM itaendelea kupata nguvu, tutaendelea kuheshimika Kenya mzima. Better to deal with the devil you know than the angel you have never seen. Agenda 10 ambaye baba na President Ruto waliandikishana huko KICC, tutahakikisha ya kwamba hizo agenda zote zimekamilishwa na zimefanyika. Jotend ODM gikao tele kod ogai margi ma kojolo Oburu Oginga kod jakom margi Gladys Wanga, jodwar Masuna East Junet Mohamed kod mamoko ne owacho ni gimaduong' ma gidwaro en ni mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ketie tim winjruok mane giketo kod Odinga ma oting'o chudo mag jogo eko mane owito ngimagi kod mago manohinyore e kinde siasa mokalo. Our people who are hurt, the victims of post-election issues, are waiting, wanangoja compensation. Na baba pamoja na the president, they put together the committee under Professor Makau Mutua to handle compensation. Zile vitu 10, karibu vitu 5 zimefanyika tayari. Mambo ya compensation ya youth ambayo waliumia katika maandamano. Kama mama nataka kukuomba, kilicho kubwa ambayo inamuuma baba hata kwa kabri lake, wale watoto wetu waliumia kwa maandamano hawajalipo. Jokanyogo mag ODM kindero margi ne bende ne ojiwo riwruok mar oganda ka bende gisingo dhi nyime matego dwaro mar ODM. Nobody who will want to talk to you if you are a weak party. People will talk to you because you are strong. Under the leadership of Dr. Oburu Oginga, that we will make sure our party remains strong, our party remains vibrant. We expand our party so that the number of seats that we have in parliament can move from the current 80 to 110 seats come 2027. Adierini jopiny dwaro ni mondo wariwre kaka joko nagi. Omiyo jogo moyier mobede mesa mamalo, une munyalo pogo party ni, jogi tok no pog party. George Juma.
Jaramogi TV, Migori. Kopogore mane kaunti ma Siaya ni gavana ma Siaya James Orengo onyiso luoro mare ni ponono jodito mag duond bura mar ODM okochiko itgi ne dwach jopiny to duond bura no inyalo muonye gi piny owacho kendo weyo johera mage e kuyo. Orengo okwayo piny owacho mondo kik tiek duond buche mathoth e pachoka, kwacho ni mano en yo mar thiro demokrasia ma pachoka. Jod bura ma Kisumu Ruth Odinga nowacho ni ODM pod ongirore kendo onge jal manyalo yienge kokalo kuom nyiewo jokanyo mage e yo moro amora, wach manosir kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. I can assure you as Kenyans that ODM will remain strong, ODM will remain united, and ODM will remain one. And I can tell you that ODM is going to any negotiation table as a strong, one, united ODM. We will not allow ourselves to be weakened. This is a party like the party of the Kenya People's Union, which was started by Oginga Odinga, which was a party for the people, of the people, and by the people. And so that is the same tenet of which we have ODM. Let us not kill political parties. Let us not kill political parties. Na ODM, sisi kama watu wa ODM, msifanye makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Anyola mar John Ogutu, Jakenya mosebedo ka puonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10, manyocho negi kinde ng'anyo e piny Tanzania. Onyiso ichwang' margi ewi kaka sirikal ma Kenya ojwang'ogi e chenro mar yudo ratiro kod duoko ringre dala mantiere kaunti ma Siaya. Anyola nowacho ni onge kony moro amora magiseyudo kowuok e sirikal kata mana mbetre mar piny Tanzania. Kadwaro margi maduong' en ni sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu dala mondo gikowe kar yweyo mare mogik. Chris Awino nigi mathoth. Lit kod kuyo mar wito sulwe mar Anyola nenore e wang' Jennifer Atieno, nyamin John Ogutu, Jakenya mosebedo ka puonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 mokalo, manyocha ochiel kod magina e kinde yiero maduong' mar piny Tanzania juma mokalo. Oko mar mbetre mar piny Tanzania pacho kae, Jennifer Atieno kod owadgi machielo Evans Odhiambo chieng' goyo e lweny margi mar manyo ratiro e wi tho mar nyathigi. Wan wawito nyathiwa manodhi Tanzania, osebedo Tanzania kuom higni 10 kaka japuonj. Ok nodhi kaka jogo manodhi dwaro timo lweny kuro, to kuom hawi marach wayudo ni ogoye risasi, kendo picha nonyisowa ni ogoye risasi 2 e toke mopodho gi bund iye. Safar margi mar yudo kony mar duoko ringre japuonj John Ogutu pacho kae osebedo gi midhiero mathoth ka iterogi e apis achiel nyaka machielo mar sirikal. Wabiro i ofis kama nyocha watere barua manyiso ni wan gi chandruok gi nyathiwa man kocha chande, to jogo man kane wachiwo barua chieng' wuok tich nyaka kawuono onge gimoro amora ma gisenyisowa. Okoth noneg karakach kwa any area gi nikech kita joma kadho yune ka ng'ato chopo yvet ng'ato wacho ni sini mwalimu asa kufa. Kore moa kwa jod bura president ma Kenya go foreign affairs minister gi konywa. Kata odoko ni chenro mag sirikal mar piny Tanzania to dhi nyime ka pile bang' Samia Suluhu Hassan chamo machieng' wuok tich jumani. Anyola mar John Ogutu to pod chandore e dwaro margi mar yudo ringre mare kata yudo ler ewi kama ringre mare nitiere. To en nyathi ma chakre tin ne en nyathi mamuol maonge wach gi ji, kendo kata koko ok ohero. Kokanye wayudo ni onyalo tho e piny mawendo nikech joka ne gore, to masira mar bunde yude nobedo nwa malit ahinya, ok no wawinjo kwa mor e chunywa. Kata sani ok wawinj maber, wawinjo matek, to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok, gikonywa mondo wayud nyathiwa no, mondo duogunwa body mare mondo waiki. Anyola mar japuonj John Ogutu ohum nono kod piny owacho mar Kenya kuom ling' thikeno dino itgi e kinde magin to gichandore ka dwaro margi en mondo sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu pacho kae mondo gidhi kowe kar yweyo mare mogik e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Mabiro e kinde ma jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo
oyango ni sirikal timo duto manyalore mar duoko ringre John Ogutu pacho kae. Dr. Raymond Omolo olero ni piny owacho dhi miyo anyuola mar John Ogutu kony duto koting'o nyaka duoko ringre pacho kae tune bero mar dende kaachiel kod ting' mar iko ringre mare. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there is already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case is handled in a manner that is respectful. Eko machielo, jatend migao mar weche maoko Musalia Mudavadi kod metre mar Kenya e piny Tanzania oyango ni gisetimo twak kod piny owacho mar Tanzania ewi chal mar jo-Kenya modak e pinyno. Migao mar weche maoko osingo ne jo-Kenya modak e piny Tanzania ni idhi rito ratiro mage kaachiel gi miyogi alwora maber. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi manyakor mgajwang' riwruoge makedo ne ratich oganda e piny Tanzania okwedo telo mar pinyno kuom rocho ratich oganda e kinde yiero maduong' mokalo kanyuola manoito jogegi kata mapok ong'eyo ndach jogegi. Ikwayo mondo ogo lipot ne riwruogegi mar mondo mi okonygi minyo. E oboke ne ute fwambo, riwruogo kinde mar piny Tanzania Tanganyika Law Society lero ni jopinyno ni kod ratiro e katiba mar ng'anyo mamuol kendo sirkal notimo marach kuom chelo gi magina kendo nego rowere makwan gi pok oyangore nyaka kawuono. Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan anochamo mama nyasi manobagi kambi jolweny kendo noyori mana kod jotelo sanja tok yiero manopong' kod mutni gi ywak. Yiero no manochakre tarik 29 dwe mokalo nobedo kod rochni makoni kod kocha manoketho mwandu turi kendo weyo ka rowere makwan gi pok oyangi owito ngimagi. E oboke ne ute fwambo, riwruogo kinde ma piny Tanzania Tanganyika Law Society kod riwruok makedo ratich oganda Tanzania mano Human Rights Defenders Coalition okwedo rochruok mar ratich oganda manoneno e yiero no. Riwruogego lero ni apisas mag arita notiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo mane kwedo tenda goko kendo ne dwaro yiero ma uyanga. Moko kuom bombe madito ma ji noyudo hinyruok oting'o Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Songwe, Geita, Mara, Shinyanga kod bombe matindo kaka Tunduma, Katoro e kind mamoko. Ka jokendo ratich oganda wacho ni wachno onjao nying piny Tanzania ne pinje maoko. Kopogore kod tulo, riwruogegi lero ni mwandu mathoth mag sirikal kod mag ji giwegi nokethre e kinde ng'anyo ma kamago ka jopiny kwayo mondo thegre kod tulo mag ketho mwandu sirikal. Kamano bende gikwedo loro mbui manotimre pinyno e kind tarik 29 nyaka tarik 3 ma dweni, gino ma giwacho ni orocho chenro mathoth e pinyno. Kamoting'o ni moyiengore mbui e kaloso omenda, kamoting'o bengi, chenro mag oro gi golo omenda e yor simbe mag ong'we yamo e kind mamoko. Obila kod dwaro mondo wetima apedha kod monjo udi ka gimako jofwambo, jopiny Tanzania, josiasa, jokedne ratich oganda e gino mawachona ni pod dhi nyime nyaka sani. Nyakor mgajwang' Uganda maromo 4,000 e kar dak ma Kihoto, Naivasha, Pinam ma Naivasha osedaro e miechegi. E sama nam no ng'ogo pige ka nyaka sani omedo mana muonyo miere kuonde ohala kod puothe. Gimokelo luoro mokalo e chuny jodakgo. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. E kar dak ma Kihoto e kaunti ma Nakuru, oganda mathoth dar achiedh nade gi kihondko ni e chunygi e sama gikedo matek mar reso mwandu mekgi kapok pi mawuok e nam ma Naivasha omuonyo gi duto. Pi ma giwacho ni medre pile ka pile gi ondamo mita 10. Gikoni thoth jodak makae gin mana joma tiyo tije lwedo gi ohelni matindo ka nyaka sani gidong' gi achiedh nade matamre gi nono nikech midhiero mar pino. Giyango ni koro chuno moko kuom gidar kadhi kuonde ma oting'ore e sama nengo udi minyalo desi mabeyo bende ni malo ka weg ute dwaro omenda mabalang' motelo ne chako dak. Uko hapa na watu sasa afadhali utoke tu uende safe area. Hata mtu anaendaka kwa watu wao. Ni pesa hatuna sasa. Gitilo bende ni kata obedo ni pi mamwomoreno
Daro gi kamano, pi maler ma inyalo modhi bende onge alworano. Kabugni oting'o mana pi mochido kaluwore gi dok chien e rang'iny mar ler, gino makelo luoro ni tuoche kaka nyaldiema, malaria kod typhoid nyalo makogi. Wanakatalia kutoka kwa sababu wakiwa kwa maji hawalipi nyumba. Hapa kuna a lot of insecurity in terms of zile viboko zinakuja, maugonjwa. Tunahimiza kila mtu mwenye ako ndani ya maji tafadhali atoke, atuite, tumsaidie atoke, ili at least hata maisha yake yakuwe yako sawa. SHO Gogo, Ten County Manakuru, yangu ni gisegololo chabich, mabiro bedo kakonyo jogo madar mapio sedaro miechgi esa makwanjo madar medo manadhi malo. County lorries, county tippers and pickups were dispersed to all of them to Nakuru, Naivasha sub-county, whereby they came to Kyoto and started moving people to safe areas. By doing so, we are able to alleviate the suffering of people by almost 100%. At the moment, county government has moved more than 2,000 people. Jolony bende wacho ni egni machien go nambni ne oseng'ok gi ondamo mita 6,210 gima nokelo negi midhiero mokalo. Kakoro gitudo midhiero no gi dinruok mag odundu mag taka kod minyaga e alworano. In science, a scientific point of view, it is called a bathymetric study. It was done in the year 2016, and it is estimated by that study that our lake is losing its depth by 2 centimeters every year. And from just a general observation, this rate might increase to bigger depth loss in the years to come if we don't do anything to address the challenge of siltation. Gilero bende ni midhiero ni omako nyaka le mag bunge kare pesa ni kwayo mana oko kendo tuomore gi oganda gino machuno mondo apisas mochung' ne rango le mag bunge tima pedha kinde duto. Ma koro en momrok mar oula e tielo mar adek 2022 ka bende masani ema okelo midhiero maduong' moloyo, midhiero mataro wang' jodak ni nambni biro momore kama nyaka karang'o. Migepe mopogore bende koro wuok oko sundo piny owacho mondo donjre wachni mapiyo kaka nyalore kapok miche gi miche mag oganda omedo yudore kamarach. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kopogore gi manya koronga janga mi weche motendre kod somo. Jatend migawo mar somo Migosi Ogamba okoni ginyalo timo lokruoge e paro mar omenda mar somo mowinjo chuli e sekondar mamalo ka gisani to pod gibiro tiyo kod omenda mane ogol ripode nyocha ma en siling 53,000 mane sekondar duto ma jopuonjre biro bedo kadakie kata boarding schools. Ogamba kata kamano owito oko ripode mawachore ni sirikal biro dwoko piny omenda mar somo magichwalo ne skunde sekondar kowuok kuom shillings 22,000 mabiro e kinde ma jonyuol kod jokanyo mar sekta mar somo kamoriwo riwruok mar jopuonj Kupet golo paro e wi ripodni mar migawo mar somo. Judith Omondi kod ler mathoth. Ndalo ariyo bang' migawo mar somo keto e lela ripot margi e wi chenro magichano ne jopuonjre madonjo e grade mar 10, ji e sekta ni kama oriwo jonyuol, riwruoge mag jopuonj owuok oko mar golo pachgi e wi ripodni. Jopuonjre mag grade mar 9 manyicha otieko penj kendo winjo donji e grade mar 10 e senior school rito mondo ketgi e skundegi kama oriwo mag ji giwegi mag piny owacho ma idokie pacho gi ma idakie kaachiel gi mago mamanyuanda ma oriwo jodak kod jodok pacho. Kaluwore kod migawo mar somo, skunde duto mag dak kata boarding mag sekondar mamalo biro chulo omenda marom 200 Alliance nyaka Migori Boys. Paro ma okorwa kod moko kuom jonyuol mane wakawo pachgi e kaunti ma Kisumu. Pesa ma sirikal oketo no ng'eny. Ka wang'iye to waneno ko ng'eny sana kaluwore gi uchumi kaka chalo gi sani. To oganda wa mang'eny waneno ka ok wanyal dhi nyalo. Books bende ntiere midwaro. Seche ma nyathi join wanyiewo books, uniforms wanyiewo. Koro ing'eni gi ngima masani ni malo makati tem kidhi nyiewo books go. Kech gimoro boket kae jo education onego ng'inwa. Sirikal bende ong'ene sani pesa onge Kenya ka. At least ka ber onego bed ni ging'iye kaka ginyalo konyo jonyuol. Kaka kata mana samo wuene kata mana universities emiyo ka samoro ji ng'anyo nikech ji pok odhi skul. E twak marwa kod riwruok mar jopuonj mar Kupet
kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori. Kata kamano, okoni ma en paro maber madhi keto jopuonjre kuonde duto e rang'iny achiel maonge mibadhi, ka bende ma e kinde ma koro sirikal owinjo tigo e medo rang'iny mar gedo e skunde matindo e pacho ka. Ka wan gi same aspirations, ok inyal categorize wa ni ka adhi e skul ni ta adhi national, ta adhi e county, an adhi e sub county. Mano nyiso ni wa bring gimiluongo ni inequality na society machalo kaka Kenya. Kosekete ni mano ende kaka koro nego beni ji chudo, to nego beni ka Kenya ndema onge gi dormitory. Koro gerne dormitory machalre gi Man Alliance. Koro Alliance biro medo mana gik mipuonjogo nyithindo, to Nyandema to biro medo gik mipuonjogo nyithindo, to gigero dining hall, to gigero dormitory. E ripodni bende ne oluom gazet mar piny owacho ma higa 2015 mane lieko ni kamoro omenda ma piny owacho chwalo ne skunde sekondari nyalo dok piny. We are seeing a situation ma sirikal dwaro ni skunde moko podhi, gidwaro ni jonyuol moko gol nyithigi e skul, to gidhi interfere gi success mar curriculum manyien ma iluongo ni competency based curriculum kata competency based education. Matimre syllabus miluongo ni learning areas go gin very expensive, dwaro pesa. Sirikal nyaka improve, ok ni reduce capitation. Kata kamano, piny owacho golo boke mayango ni ok gichan duoko piny omenda mag somo ne senior school. Jatend migawo mar somo Migosi Ogamba nyoko ni nyaka sani pod ok gichan timo lokruoge e ripodni. Kata kamano, poni nitie paro ma ogol ma ochuno ginyalo manyo kaka gitimo. The schools that are undertaking 3 pathways have been moved to category 1, so to speak, C1. C2, the schools that will be doing 2 pathways, and the boarding schools, because a boarding school is the same. I mean, a boarding facility is the same whether it is in a C2 school or a C1 school. That's why we rationalize that fees to be 53,000. But as again said, we've released those guidelines today. We're analyzing them, receiving some comments, and then we'll be able to give you further guidelines and further information later on. A senior school, jopuonjre mag grade mar 10 biro timo kit somo aboro duto mabiro kawo seche 40 ne somo ka somo e odiochieng' ka odiochieng'. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro mgajwangi report motende kod chudo e skunde mag sekondari bin makelo wa e giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika oskadho 33 tok saa 12 mar okinyi mabiro en nonro mar gazet akawiyo matena. Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 7 ni Kimaeti, Mianga, Malaba, Busia, Mundika, Bumala, Butula, Ogalo, Koyonzo na Nambale. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Saba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukala Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauche lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jawa maliet kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo apela na koni ne wangne ka wadokocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome mama we Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Toko dan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka.
kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *277 #. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. E dwe mar Novemba, roho mar lokruok nika. Riwri kod ambassadors kod rowere mag kanisa mar Seventh Day Adventist. Kaka giwuok ka gitiyo, gipako, kendo tayo ka giwuotho gi chir, e yie kendo kitayo gi wach Nyasaye. Kinde mona kawi ngimawa kapodwa joma tindo to atine Jehova Nyasaye nyaka chung'ie kodwa. Kiki jwang chenro makende mar rowere e dwe mar Novemba ni ma opong' gi lamo, weche mabeyo kod neno. Ni ng'ato kapodi rawera tini Nyasaye, kapodi ngima tine. Injili ngima, ngeso ka ngeso, sari okinyi mana e Ramogi TV. Na korom gajwang dakika ni pradeko daboro toksa pagario marukinyi machiegni nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ngao. Kinyi makawuono mana kapile wanono gazede ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation. Katika mano Daily Nation pokwa yudo hangeni kwa nwasa yudinya korom gajwang ibro bedo kingi othor wach mar Daily Nation ukinyi makawuono bende kwa nwasa yudinya korom gajwang wabro bedo kwa minyoni godo hachiel kachiel. The Standard thor wach mabende gindiko kanyo cells of death mano seyone cells mago bila mabende hiseyo ni ntimoko kuom jopiny mabedo sibedo kala nonge maginya korom gajwang. Nonro manotim kod riwruok mar IMLU yango ni chakre higa mar 2024 nyaka sani Jo-Kenya madirom 17 osewito ngimagi e cells mago obila mage counties mopogore opogore pacho kabro bedo kalero ni counties 10 mabende IMLU notime nonro. Hapa tunachaka na gazeti ma The Standard okinyi makawuono kan kenda nyakorom gajwang antiere gi Eric Okeyo Kizito geno mara ni chiemo makare oyawre nya Sharon chiemo makare kendo dwoko erokamano Nyasaye momiyo okinyi masane. Sharon ngero moro mantie mawacho ni geno rowa nyaka jako chia geno lep nyakeno mane jodongo nogeno manorito to nobudho mana ogineno. Mae ngero makoro biro Sharon ni odiochieng' ma tich adek nwaneno ka jogo manoyudo hinyruok higa gana 1998 dwe mar 8 tarik 7 marutu manogoyo kar mbetre ma Amerika bure Nairobi kae mane jogo maromo 200 nowito ngimagi, jogo malo 5,000 nohinyore. Marutu mabende nogoyo mbetre mar Amerika mantie piny Tanzania kama ji 11 nowito ngimagi. E piny mar Kenya kabe wach ni raia 12 mar Amerika ne owito ngimagi. To koro wach mantie kanyo ni do nirito ni dhi ng'ado bura
mar mondo mi jok manoyudo hinyruok, jok manowito jogi mondo mi odhi oyude gimoro. Koro jayal bura Lawrence nokwayo thuolo mowacho nang'o neno mantiere mbelene duong' kendo ng'eny ahinya ma koro chuno wacho ma kama ochor nyaka higa manyien ema koro owacho ni odwano tim ng'eto mong'ith ko somo neno duto. Koro nokono ji nobed mos. Koro jokata ne wacho nang'o girse rito girito geno jako chiarowa mana kamano Kizito mano ng'in wabro bedo kwa ng'io bang'e kata kamano hei thuolo mar dakika 20 no ka sa benda serengo mapiyo wacha kan ne gazeti mar The Standard thor wach momi pek mana kane silirani kanyo Kizito imlu mano Independent Medical Legal Unit gidne gitimo nonro kendo koro giyango ni e kind thuolo mano mar higa chiegni higni 2 mosekadho chakre higa mar 2024 nyaka sani jo-Kenya mahau 17 osewito ngimagi e sales mag obila magi jo-Kenya ma samoro omaki kod obila kochwalgi kanye stesend obila gidhi kage ngima bang'e report ma anyuola magichionegi eni mago gin jo-Kenya ma bende koro no oyudo hinyruok makoni kod kocha mothe sales mag obila wang'e sigana mago mag rowere mopogore ma bende tipo mag gineno kanyo. Sharon iwacho nang'o nyaka koro bed maluor kod stesend obila kama wan ka kod geno ni koteri to ratiro mari idhi rit makare nikech Sharon nyalo bedo seche moko ina chich ma seche moko mar mondo mi jopiny ka ochike lwetgi to kilwaro lweto obila tin kod geno nin kama kare. Koro sani wacho nang'o kar stesend obila kae ema koro bedo marach kod ngima dhano mo wach kanyo chakre higa 2024 nyaka sani maloyo jo-Kenya 17 osewito ngimagi e lweto obila ma kichako kanyo tidhi chako kod sigana mar Ojwang' wuod Mabei ma dwe mar 6 tarik 7 higa mar 2025 ne omak kod kweth mar obila e dalagi mayudo e kaunti ma Mabei kucho nochwale e stesend obila ma Mawego bang'e to nosomba achiel kachiel nyaka e stesend obila ma Central Nairobi buore kae kama bang'e iwacho nang'o ne owito ngimane ma report mano obila chiwo kendo nondiko gin mago mopogore. Koro wacho ni obila bende iwuotho kingima to kichopo to ni koro ngimani onge kanyo ma report magikwongo ndiko ka koro nyuola medo penjo to makanyo tido ka report koro biro mopogore. Bende nitiere jago miluongo ni Julia Wangui mane en nyar ruoth moro kaunti ma Laikipia kucho en bende ng'anyo mar Sabasaba manowere ng'anyo godo kaparo godo jowetegi mane owinjo matek e lweto obila higa mokalo higa 2024 bende nodhi owito ngimane e lweto obila kanyo ka norito mar mondo mine chwale do. Bende wantiere kod Paul Njunguna ma wuok Gatundu ma bende e stesend obila ma Kiganjo bende nowito ngimane bang' ka nomake tarik 9 dwe mar 10 kanyo Kibiro kanyo bende yudo jago moro miluongo ni Rick Tunoi Koros ma jagni 40 jariemba piko mawuok Solai e kaunti ma Nakuru bende wacho kanyo ni nomak kod obila tarik 7 dwe mar 10 bang' kane orem chulo gowi moro mar 8,000 kanyo koro wacho ni kano tere karomo saa 2 to nowito ngimane. Koro wacho ni obila gi nowuotho modhir familia mare kanyisogi ni wuodu owito ngimane stesend obila kanyo. Koro kane timo nonro kane timo bero iwacho ni obila moro bende neno ka lidho ka dhir jotim bero koro iparo ni seche moko ntiere gima notimo kanyo ka jotim bero bende wacho nang'o ni neno mar obila ok ginyal tiyogo ni gitiyo kod mano ma owuok seche mag bero kanyo be kidhi e kaunti mar Migori kanyo Sharon yudo ka nitiere Alan Kamau Kimani ma bende nowito ngimane e lweto obila kanyo ma bero kanotim to iwinjo ni yudo nang'o nowito ngimane kaluwore kod rem mar yudo muya miyweyo mar oxygen kanyo koro kanyo bende iwacho ni nitiere omenda moro kanyo mane obila dwaro maromo Sh15,000 kanyo koro Sharon enang'o kama jopiny nitiere kod geno ni ngimagi nyarit makare ma ka gibet kanyo mondo mi ochwalgi e do mondo mi giyud ratichgi koro chopo kama ok gichopo mar mondo mi giyud ratichgi nikech ngimagi koro ing'ado machuok kokalo kuom jogo momiting jogo manochamo muma jogo manokuongre ni gidhi tiyo kendo gidhi rito ngima makare jogo ma jopiny ka otingi duto mag arita mar kachiel kod mwandu gi mokete lwetgi ma bende chieng' wuok tich bende nwarango wach makamano
kaka koro jo Kenya winjo matek e lwet jogo monego bed ni chiegni arita molunwa sigana kwa chien nyaka jo siasa mutingo Raila Amolo Odinga giri makoro nowito ngimane ni kaka ne winjo matek e lwet obila mutingo nyaka jathum Kabasela miwacho ni nowito ngimane e lwet obila Sharon. Mana kamano kata kamano bende nonro bende ochiw kanyo mana kaka Imblu notimo nonro nyakore Mgajwang counties mopogore opogore ma bende nek makamago hosebedo kaneno e cells mago bila ma bende hokang ma bende nomiyo kata mana ji odhi e ng'anyo kinyalo kumna paro siganda Albert Ojwang ma bende notimore dwe mar auchiel mano mar higa nyakore Mgajwang mano e Kakoth Albert nawuok Kakoth village mano mantiere county mano ma Homa Bay kopogore gi mano bende lero siganda rawerane mano mung'ere kaka Julia Wangui nyakore Mgajwang ma bende en nyar chief moro ma bende wuok e county mano ma Laikipia en bende banka no make e kinde ng'anyo mago mag Sabasaba bende bang'e akena ng'ama nodhi timore Nanyuki GK prison en bende nowito ngimane mathoth mosebedo ka timore kinyo mana Kiganjo police station tiere jal mantiere koda higni 30 Paul Njunguna ma bende en bende ka no make kanyo nyakore Mgajwang en bende no lalo ngimane nitiere Eric Tonui Koros jal mantiere koda higni 40 boda ma bende no make gwenge mag Sulai Nakuru to bende Eric kana sama kramna sigana makamagi kineno gigo iko ma bende imako negi en ginero ma bende kata mana inyalo donjne gi godo e doho mar mondo mimigi kum kata mana ken kum mar twech e jela kum thulo mar kata mana malach kata mana nade to ka ongi mangato kata mana kaka wasebedo kwaneno emani seo mago bila bende wacho ni gi chwalo report mar giyo makare to report bende seo gin report mowinjore danyal kumna paro kana polisi ochiwo report mar Albert Tomare ni nutumu wiye kene go wiye korot bang'e waneno ka report mamoko nochako wuok ma bende kiwacho wang' dede manentie kanyo bende kiluwo tido ni bende norochi koro gol gik manotimre kanyo kineno kata sigana mar Rex Masai giri gin sigana report mar obila gin mago mochochni kanyo ma bende koro wacho nang'o obila nitiere bende kaka umo jowetegi mamano iwacho ni gikuongre kucho nang'o gima ineno ka nyawado timo kiul iumo dhogi mamano wach malich ahinya mano gidonjo nyakore Mgajwang ma bende nagitimo chakre higa mar 2024 nyaka odiochieng' ma kawuono ma wantiere chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 11 higa mar 2025 wawe mano tenge kani do thuolo wanisome kanyo e it gazette mano mar 4 e gazette mano mar The Standard kopogore gi mano weche mamoko ma bende mipek wang'ene mapiyo piyo ite mar 2 weche motenore kod somo bende gisani nyakore Mgajwang nonro makoni kod kocha migo mochung' weche mag somo sebedo ka timo ne sikunde ahinya kinde ma bende piny owacho sebedo ka chwalo omenda ne sikunde mopogore opogore koro sefwenyore ni nitiere moko kuom sikunde mag nyawawa skul ma ichwalo ne mano omenda to samoro kata mana jopuonjre onge sikundno kata iyudo ka japuonjre tin ne 100 e sikul koro ma en wach ma bende koro Ministry of Education migo mochung' weche mag somo sebedo ka timo ineno kanyo audit 6000 schools have fewer than 100 students 10 have none mano manyis batiende ni nyakore Mgajwang nitiere skunde 6,000 mantiere gi matin ne jopuonjre 100 to nitie skunde 10 mogere mana jopuonjre to parni omenda to osebedo kichwalo negi kizito skunde 10 ma oyud ni onge kata jopuonjre gi gin skunde sekondar ma ondik kanyo ilo Kiria sekondar ma yudo Nyandarua Dr. Machege Muheto ma yudo Migori Ragaya Forest High ma yudo Kiambu Mugwandi Mix ma yudo Kirinyaga Friends Bolovi ma yudo Kakamega Loiwat High ma yudo Baringo Ngamba sekondar ma yudo Muranga Sintakara ma yudo Narok Maji Mazuri Mix ma yudo Baringo kod Father Leo's Temples Charles Mayudre West Pokot mago skunda par miwacho nang'o onge kata japuonjre achiel ma mago koro ne oselor kanyo skunda 6,000 ma nitie kod jopuonjre matin 100 gi yudo kanyo ka skund primar maromo 2,145 ni kod jopuonjre matin mayudo ka moko nitie kod mano matin ne 45 skunde sekondar maromo 3,979 jopuonjre nitie marom kod jopuonjre matin ne 90 kanyo makoro jatend migao mar somo Julius Ogombo kane wuoyo kanyo owacho nang'o omenda mano chwalne skunde maromo bilion 5 kanyo bende koro nomi mana skunde go mane nonro gi oyudo kantie kare
koro ne gitimo nono ka giluoko mar mondo mi giluok richo mosebedoga e chwalo omenda ne skundego mogo manyawawa. Iwacho ni omenda osebedo ka tiyo kendo dhi e skundego moko manyawawa. Koro penjo mantie kanyo bende ni to koro en ng'a moyawo nyaka gulu momenda gi dhiye malodho alodha kanyo ne. Koro wach mantiere kae giwacho ni gitimo mamor mondo mi weche mag somo bede yo makare kanyo e. Mabende iyudo ka koro nitie skunde moko ma ok omi omenda kalure ni ne gichiwo nonro ma orem kata nonro marach kanyo e. Ma wach mantie kanyo bende Sharon en ni koro kar somo kae idwaro tim mar mondo ni omenda skundno moko chiwo nonro bende koro ok mi omenda kanyo e. Kod mago ma nonro margi ok nitie kare bende koro rem mok yudo omenda kaachiel kod skundego mantie kod jopuonjre matin koro idwaro mar mondo mi onywandgi. Koro nywandogi bende biro kelo penjo ni sama odhi onywand skul moro seche moko atwa ma gintiere nitie mabor. Japuonjre da wuotho ndamo marom nade moloyo to mago madhi to duogo mar mondo mi oyud somo. Koro gimitimo bende bedoga kod midhiero makagi kacha. Koro warito neno tidwa tim nang'o mar mondo mi weche mag somo bed makare. Kech somo ber, piny mosomo be mabedo kod lony malach ahinya. Mana kamano to wang'e krem na moko kuom skunde mabende oselor nyaka Ramge Jwanga bang'a yango ni samoro skunde makamago onge koda jopuonjre. Konyalo mana ng'iyo piny, iwacho ni secondary schools closed after verification found no enrolled learners. Iwacho ni magi skunde mago mag secondary nyaka Ramge Jwanga mabende nondikore nyaka yanga to onge jopuonjre mabende nitiere skundego. Natemo ng'iyo gwenge mago Kaluo nitiere skul moro mong'ere kaka Dr. Mashagi Moheto mantiere kaunti ma Migori ma iwacho ni en achiel kuom skunde mabende nondikore kata kamano onge japuonjre moro amora mosedhi e skul makamano. Mamoko nitiere Kiria, Ragia Forest High nitiere Kiambu, Mugwandi Mixed Kirinyaga, Friends Bulovi Kakamega, Loiwat High mantiere Murang'a, Ngama, Sintakara, Maji Mazuri mantiere Baringo, kanyakla koda Fadhaleo Staples Girls mantiere West Pokot. Koro ido ka skunde maromo 10,788 mago skunde manonro gi ne nitie kare kendo ne giyudo omenda michwalo wi japuonjre ka japuonjre miluongo ni capitation. Makoro jopuonjre makoro noyudi kanyo gin jopuonjre maromo 5.8 mago ka koro rango skunde duto maromo 33,889. Mano kanyo wanyisome kanye ite marario to mna kizito kapod wantiere ite marario piny ka nitiere seyo nyaka Ramge Jwanga nitiere moko kuom jokenya mana wanyalo ng'iyo piny nitiere seyo ni nitiere moko kuom jokenya mabende osebedi ka itero e piny mano mar Russia. Isingo ni nitiere tije makare e piny mar Russia ka isechopo kanyo to irwako gi e lweny. Nyaka sani nitiere seyo ni miyo moro ma nyaka sani no make ni osebedo ka otero kata mana jokenya to jokenya motero gin mana chunya kwa Ramge Jwanga kisingo ne gitije e piny mar Russia bang'e idhi bed kimiyo gitije mabende nok gindikore ne. Nyinge naneno kanyo iluonge ni Edna Kendi nochwale kanyo e nyim doho mano chieng' tarik 3 mano ma nochwale e nyim doho mano chieng' tarik 3 mano ma dwe mar 10 mano dwe mana bed ne mawuoke ni ka bende seni nitiere 11 Kenyans kata mana jokenya 11 mabende notero e piny mar Russia modonje lweny. Edna Kendi dende makore wacho ni osetero kanyo chuo maro mapar kod achiel piny mar Russia kore wacho ni kae jogi gin jok miwuondo ni dhido tije maber pinje ma oko Russia kanyo e. Makoro nyadende ni tarik 30 dwe mar 9 ne odhi chiwo report moro e station obila ma Kasarani. Koro kano chopo kacha weche nolokre makoro nondhiye ka nitude kod weche makamagi Sharon. Koro jok makamagi kanodhi kode ode kar jot mare noyudo ka nitie kod obok ne nitie kod oboke mag wuoth mag Miriasia kanyo mosebedo kotiyo godo kotero jogo e piny ma oko kucho. Sharon, ma wach mantiere kae jogi kanosingne gi dhido tije piny mar Russia kucho tije mabeyo manolombgi godo kucho koro nodhi olokre mano oketgi e lweny matimre kind piny Russia kod Ukraine. Koro wach ni oketgi mbele e lweny makamago. Samo oketgi mbele ni en lweny makoro omigi magina omigi lweny gigore kachacha maseche mokido ka jolweny osenegi gin magidong ka gin mbele. Nitie rawera moro mancho timo sigana kowacho nang'o nochopo kama koro odong mbele Kenya jowetegi osenegi okoni nyawadgi ma Afrika manitie go magina nomako odhi oting'o go e goke koting'o go e goke koringo go cha oyudo ka jolweny bende ne kacha koro en bende ool
kech bende kae nong no make okoni oketo nyawadgi cha piny to jok mondo to piny go yaw bag-gi to gole pi kod biskut mantie bag-gi ka ochamo to nonyisgi ni seche duto migo lweny tido kin kendi ni wuoth kichimo nyandwat no wuoth kochimo nyandwat moyudo kar thieth mano thiedhe koro kar thieth kacha ema nogo lipot manotimo matek no manyo mbetre mar Kenya manoduogo pacho kae ema koro yede sigana makamagi koro ido ka jo Afrika jo Kenya mathoth notero oko kiwuondogi ni gidhido tije kuchocho to koro kachopo kucho to weche lokore gi jog makoro yudre ni koro keti nyime e lweny mantie kind Russia kod Ukraine cha mana kamano bende ite mar adek nyakorom Gajwang' tenre koda apaya mano mong'ere kaka Rironi Mau Summit apaya mabende wan kaka jogo kwa bende dak e gwenge mag gimbo mar piny Kenya en apaya mabende ji nitiere koda geno ni biro bedo ka kelo resruok kata kamano resruok nyalo podho nono nyakorom Gajwang' nikech apaya ni chal ka gima ibiro bede ka mar mondo mi kadh Kizito nyaka chule gimoro matin to ni nyaka chule mano chale koda apaya mong'ado malo kowuok Western kochimo lap mar ndeke mar Jomo Kenyatta kacha koro ma bende wacho ni idwaro mar mondo bi otim kanyo ma chenro ma piny owacho ntiere godo mar mondo mi oger wang' apaya maduong' ahinya ma gitimo winjruok kod kambi moro mowuok e piny mar China mar mondo mi oger apaya makamae koro seyo wuok kod koni weche wuok kod koni bende king'iyo kata jaod bura Ndindi Njoro bende koro pingo wach ma kamano kowacho ni nitiere kaka japiny nitie kaka dhidi kae ma dhi rocho wechego mag ochumi seche ma koro japiny dhi dwaro mar mondo mi ochul pesa katiyo kod apaya makamae ma iwacho ni oganda mawuok imbo mar Kenya dwaro apaya ni malich ahinya kalure kod dhungruok mag nyamburko Sharon miseneno kaka bede apaya makoro ni geno ni apaya makamae nyalo reso to koro sama igeno ni nyalo reso ni koro chopo ni dhi chule kamae kendo koro dhi bedo matek kiwacho ni mae kendo koro dhi mulo wechego mag ochumi ahinya ka dhi golo pesa mar japiny ni koro mar mondo mi ti kod apaya kamano dhi bedo ni donjo ofuku mari to koro kokidwa tiyo kod apaya kamano ok idhi donjo ofuku mari to nyiso nang'o idhi bede dhungruok mar jamburko matimre apacha to sama isebedo kanyo wuoth kawo seche mang'eny sama isebedo kanyo ka nitiere misike monego bed ni ichwalo kuonde ma gidhiye mar mondo mi ousgi pesa donji gikawo kinde malach e wang' apaya ka nitiere misike ma kindegi chuok makethre piyo bende koro kethre e wang' apaya kaluwore kod dhungruok makamano koro wan oganda mawuok imbo mar Kenya wadwaro apaya maduong' ahinya mwanyalo tiyo godo mar mondo mi okonywa wachopo e wuodho makare Sharon mana kumanya korom Gajwang' wadhi mapiyo piyo Kizito no ka sachelo sechopo to wenda bende osechako donjo mana tok marwa e chenro mar piny wawere gi manya korom Gajwang' tok yiero ma bende piny Tanzania notimo e kind thuolo mar juma achiel mokadho se osebedo ka wuok makoni kod kocha ahinya nyaka ka yiero makamano kaka notim nyakorom Gajwang' yiero ma bende nitiere moko kuom jopiny ma bende nodhi e ng'anyo ka bende ne giseyo jogo ma bende noket nyingegi mane otese mago mag luto ombulu e piny Kenya ka nitiere achiel kuom japuonj mong'ere kaka John Ogutu ma bende nochel koda magina hikine ng'anyo e piny mano mar Tanzania koro ite mar 9 anno konya kondiki ni Kenyans forced to flee Tanzania to evade arrest mano koro jo Kenya modak e piny Tanzania koro luor ni samoro nyalo kono na makage nikech sani nonro makoni kod kocho osebed ka itimo ni foreigners jogo ma bende wuok e pinje mamoko modak e piny Tanzania ma samoro odak kanye tok chik jatend piny Tanzania Suluhu samne wuoyo tok chamo muma nowacho ni ng'anyo manotimre e piny mar Tanzania notim kod jogo mawuok oko mar piny Tanzania kanyo bende nyaparo ni Suluhu achiel ni kinde moko nowacho nang'o ni jo Kenya gin viumbe vya ajabu sana koro wach mantiere kanyo Sharon nang'o ni jogo mag jo piny Tanzania sani koro ni kod luor ahinya moloto jo Kenya ma kong'i kwan gi to chiegni romo kanyo 250 miwacho ni tie piny mar Tanzania koro nonyis jochiw tije mar mondo mi okel list kata okel nonro mag jotije mawuok oko mar piny Tanzania matiyo piny Tanzania ma iwacho ni thoth gido ka gin jo Kenya matiyo kembego mag ji giwegi molo tido ka gin jo Kenya modhi tiyo skunde mag ji giwegi kata skunde mag international ma gima gidhi puonjo kacha maduong' ahinya Kizungu nikech piny mar Tanzania Kiswahili mani malo koro Kizungu yude kaka koro gikawo jowa ku ema dhi puonjo kacha koro sani gin giluoro ka giwacho ni jogo ma pedho gin joko mag jo Kenya kata joko moko mawuok kanyo ka koro seyo gin mage jogo ni mano timo ng'anyo pinyno kinde mag yiero ka koro iwacho kanyo nang'o gin koro giwacho ni jogi tiyo ataro mar chik ni jogi lesen margi mag tich oserumo
Koro Musalia Mudavadi bende no oro ote ne piny mar Tanzania mar mondo mi ochiw arita ne jo Kenya. Mar mondo mi ochiw arita ne jo Kenya kendo jo Kenya man gi luoro nyis mar mondo odhi mbetre mar mondo mi yud kaka iduogogi. Iwacho ni weche mag wuoth bende pod orochre kaluwore ni apaya bende pod nitiere obila mang'eny machungo nyamburko be pod tin makoro jo Kenya madwaro mar mi oduogi pod winjo mapek Sharon. Mana kamano wang'e ni ne ite marapar weche motenore kod doho nyakwar mga jwang' bang'e wabro bedo kwang'iyo thor wach momipek e gazet mar Daily Nation kapok waloro nonro mano mar gazet. Ite marapar piny kanyo mane en gavana e kaunti mano ma Nairobi mano Evans Kidero kanyakla kod ji mamoko madirom 9 mabende nodonjnegi godo kaluwore koda ketho kata mana seyo mag mibadhi bende gisani koro nowe thuolo nyakwar mga jwang' ka bende wacho ni onge evidence wacho ni onge neno moromo mano en kaluwore koda mibadhi mano mar siling milion 213. Kidero kod jowetege mano tiyo godo sirkand kaunti ma Nairobi mano Jimmy Kiamba, Lilian Ndegwa koro uoke jok mar mibadhi ka kore iwacho kanyo ni onge neno malong'o ma jomak bura nopedho kanyo matudo gi kod omenda maromo milion 213 kanyo e. Koro jang'ad bura nong'ado wach makamano ni onge neno. Koro wach ni en gonyruok ne gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Kidero. Mana kwa nyalo ngiso gi ketho mabende nodonjnegi godo nyakwar mga jwang' en kotenre mana kwa nyalo mana ng'iyo kanyo. Iwacho ni Kidero kanyakla kod ntiere Kidero na ntiere chief iwacho ni mane na jalnero mabende natelo ne oweche mag omenda e kaunti ma Nairobi kindego mano Jimmy Kiamba mane na jagoro mongere kaka Lilian Ndegwa kanyakla kod ji mamoko 6 nowegi thuolo bang' ketho 17 mago mag mibadhi mabende nodonjnego. To ketho makamagi iwacho ni they were accused of authorizing irregular payments to 2 companies. Negichiwo omenda ne kembe 2 moko tenore koda tenda mabende bedni nichiwo. Iwacho ni nochiw pesa to onge supplies kata mna mwandu mabende kami makamano nogol nyaka sani. Iwacho ni onge neno kaluwore koda case makamano koro wach makamano nothichoko. Aparo ni Kizito wang'e ne gazet ma Daily Nation. Daily Nation nuonge godo nyakwar mga jwang' na poko chopo. Kinyalo mana kina Daily Nation mar mondo mi wang'e mana mapiyo. Mar mondo mi wayanga ni Daily Nation wachang'o okinyi makawuono. Kapod nyonwa gazet ma Daily Nation nyakwar mga jwang'. Aisa na milome mabende nano kanyo kor koda Jakom mano mar duond bura mano mar ODM Gladys Nyasuna Wanga. Kizito wang'e ni yiero madundo en dweni chintari 27 mano mar dwe mar 11 mabende wantiere ne dong mana jumbe matin to jidhi yiero madundo. To wang'e ne gwenge magwa makaluo wayiero jaod bura mano ma Kasipul kanyakla kod jaod bura ma Ugunja. Kasipul ntiere kaka lwenye no neno odiochieng' manyoro. Lweny mabe nyaka gisandi ODM ochiwo kanyo statement ka bende giwacho kanyo ni gikumo kendo gikwedo okang' mager lwenje mosebedo ka neno Kasipul. Wang'e nyaka sani dong yiero no satem koda chama jo chama ntiere mopogore Kasipul kanyo. Koro odiochieng' manyoro nantiere kaka Boyd Were mabende nje chung'a kod duond bura mano mar ODM. Ntiere to no wacho ni gina chudhe koso gin mana yudhe ma samoro chula ok ong'ere kata mana makare. No wacho ni Doniano kama ka boy no keto nyaka Facebook ni. No monjo kuondege mano dhi time campaign. Maji no yudo nyaka hinyruok makoni kod kocha. Kasto nyawadibe magipiem godo Otete no wacho ni oembende no monje adier no go picha komenyo joge mowacho ni joerane manonegi kono wacho ni ji 2 ma joerane nonegi koro magi lwenje moko nego bene timore kinde mag yiero. Manya kasani koro ODM osegolo statement gisegolo kanyo oboke nyakor mga jwang' ka bende giselwenje mosebedo ka deno hekar chung'ud bura mano ma Kasipul motelo ne yiero mano ma adundo. To bende kaluwore koda Jakom mano mar ODM Gladys Wanga oyango kanyo ni moke no kang' mokwongo mabende lwenje baka mago bende koro neno. Nantiere romo moro mabende notim sikri mano romo mago mago joma mine mano mar chwalo dongruok ramna women empowerment program kama bende nanitiere lwenje mabende kendo nuchako muoch kanyo
ma joma mine mopogore opogore koro nohinyore. Okwayo jogo kuma bende ochunga obede kombe mopogore opogore jok mochung gin giwegi mar mondo mi oneni kata mana kitimo campaign so time e yor kwe. Neno moko kuom tipo kata mana Boyd Were no keto kata mana mbui mare mar Facebook ne en hinyruok makoni kod kocha moka paka ber wamede bada nyayo kunya Korom Gajwanga ne johera mago jo siasa mopogore opogore he kor gwenge magwa. Watika nagi gazet ma Daily Nation ya Korom Gajwang thor wach mabigi mabene gimi opeken wach mabede Kizito no selose motelo mana kinyalo lose wi mano. Ma enjaten migao mochung ne weche mag tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko maoko Musalia Mudavadi manyaka sani nokoyo piny owacho ma Tanzania protect our citizens. Kenyan tells Tanzania wasayo rituru jowa mantiere pinyu nikech gin bende gidhi chwalo dongruok. Kizito gi wach mogik. Koro no oro ote kokwayo piny mar Tanzania mar mondo mi orit jo Kenya mantie kuro ni malore Sharon ni nitiere report mowuok mabende nowach kata jogo maketo piny wacho tesre mar Tanzania ni maloyo ji 3,000 ne onege piny mar Tanzania. Ripode moko be wacho ni mayo ji 1,000 nonege piny mar Tanzania. Koro ripode mawuok kanyo wacho nang'o ni jok manonegi gi bende kidhi kuonde mag kano ringre bende ok yudi. Mane miyo yudo kata ka ringre mar ja Kenya japuonjo Gutu bende gidak seche gi pod ji kia kuma nitiere nekech jok manoneno kanonege manong'e maber noneno nyaka kanokete lori kod jowetegi ni tere kar kano ringre moro kanyo to kane gidhi luwo kar kano ringre no to giyudo ka ringre no onge oyud mana ji 2 kende mar jaduong' moro gi nyathi ma kokan kanyo miwacho ni magi nowito ngimagi e kinde mag ng'anyo. Koro iwacho ni ji mang'eny nowito ngimagi to jogi kuonde mag kano ringre gi onge mabende lipode moko gi piny wacho nang'o ni jogo nitiere seche moko pandgi kamoro moko bende wacho ni nodhi onyumgi na Mataro. Koro jo Kenya nitie kod luoro kalure ni gikwayo kony mar mondo mi giyud kaka giduoge pacho kae. Sani arita gi nitie kama rach gin kod luoro kalure kod kata ote manochiw kachacha ni mar mondo mi jotije ochiw nonro mar jotije magintiere godo ka koro piny mar Tanzania seyo jo pinje moko mantie kuro kaka jo Kenya ni emane onyayo tulo makamagi. Wan bende wakwayo mana kwe mar mondo mi jowa mantie piny makuro migi arita makare kendo mano man kod luoro oyud kaka kore nyaduogi e pacho kae Sharon. Erokamana nya Kizito bende erokamana nya Kombire to aknya Korom Gajwanga ni do thuolo mar nyiewo gazeti ma Daily Nation thoro weche momeny bende pogore moko kuom gibede nwa selose mamoro mabende wanyalo losi nya Korom Gajwang en jogo kuma bende pod dhi limo lienda migosi Raila Amolo Odinga manokango ka Jaramogi Odochi manyoro nono ka jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka nochopo kanyo tipo mineno kanya Korom Gajwang nochopo gi dhok tanda wuoya. Kata kamano kapo nono ni ichano mano mar mondo mi dhi opoda farm kapok ni dhi nya Korom Gajwang ndala 19 tok ik mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Sani koro wach ni booking sel ka gimo setem kidwa wuok sani ni dhi opoda farm parni inyalo mana dhi tok tarik 30 dwe mar 12 osepong to bana mana ndala 19 tok ik mare Kizito ngene di her mar medo moro wewe watieke gi kanyo to be umno ni to nokaw ngama chal nade mana kamana nya Korom Gajwanga ka yo matin dakika na boro tok sa achiel mar okinyi kase ka yo matin aduogo koda twak mokwongo e chenro mar Okinyi Okinyi makawuono wago namba ka lecturers kendo jopuonj mag mbalariany osebedo ka ng'anyo kuom thuolo mar ndalo 49 sani gisechungo ng'anyo mar gi chal nade e skunde mago mag mbalariany mopogore mago mag piny owacho. Akayo yo matin mane twak mabeda donjo godo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani.
Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso kangeso nyakumwa jumta Krista Mwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro N Tonda Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 7 ni Kimaeti, Mianga, Malaba, Busia, Mundika, Bumala, Butula, Ogalo, Koyonzo na Nambale. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukala Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gwang iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwango ajwanga nikech onge berne kata matin. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa star 860 star 419 has to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te
Nyakorongo jwang dakika skada paga bich tok sachiel maro kiny. Nanyisa kama na jo matine tadugo koda twak e chenro mano maro pinyo. Kiny makawuono odoro loso kotenre kod ng'anyo mago mag jopunje mago mag mbalariany matinende koro nosechunge. Riwruok mar UASU nosechungo ng'anyo makamano bang' winjruok makoni kod kocha mabena gidonje koda piny owacho mano kokadhe migawo mochung' weche mag somo. Nanono chenro kaka nodhi nyime e od bura maduong' ma pachoka e kinde mabende jokanyo mag UASU noromo koda kamiti mochung' weche mag somo e nyim od bura maduong'. Romo mabende noyuorie nyaka jatend migawo mochung'ne weche mago omenda. Kapok anyisi welo mabende antiere godo ka en geno marani bende ing'eyogi kaluwore ni posters bende wasekeyo e mbui magwa mopogore opogore. Wanyana sigana mabende jafwambo marwa Judith Omondi noloso kotenre kod ng'anyo mabende koro UASU nochungo. Miel luerruok kod migawo mar somo rumo ayanga odiochieng' makawuono bang' riwruoge mag jopuonj kod jotije mag mbalariany chopie winjruok kod migawo mar somo kendo chuowe kok gi winjruok matieko ng'anyo ma osebedo e pachoka kuom odiochienge 49. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. The next thing, it is upon the government that you honor what we have signed here today. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Chakruok mar winjruogni nyobedo nyoro e nyim komiti mar somo e od bura kama telo mar UASU kod KUSU e kind riwruoge mamoko ne okonigi nyalo mbeko tol kendo yie dokie tich gi paro mar sirikal mar chulogi maromo bilion 7.7 e kidienje ariyo. Bang' twak kendo kawuono kuom seche buora, riwruoge gi oyie mar kawo maromo bilion 3.85 giko higani ka omenda ma odong', to migawo mar omenda kod mar somo oyie ni biro migi hik omenda manyien. Ka otenore kod ogirimiti manyien ma owinjo chak tich, gino mabende ne okelo ng'anyo, winjruok obedo ni gibiro bedo kod twak mar bedo e winjruok e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Unions accepted the two-phased payment, first payment of 3.85 billion in first payment of 3.85 billion towards the end of this year and after the first supplementary, and the second payment will be in the financial year of 2026-2027. That CBA for 2025-2029 will be negotiated and completely registered within the next 30 days. Bende winjruogni ochuo kogno mondo miduol mandiko jopuonj kod jotije mag mbalariany oruch oko kum manyicha gi miyo jotije duto mag mbalariany kotenore kod ng'anyo ni ma osebedo kadhi nyime. On behalf of all my colleagues, vice chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end, that IPUCCF will work towards improving industrial harmony and ensuring that what we agree is implemented going forward. We are very much going to implement to the letter of the return to work formula and assure you, the public, that all universities are prepared to open from Monday. Girumo mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany odiochieng' makawuono ting' koro dong' ne piny owacho mondo mi ginene giketo e tim gik ma gichowie kogno odiochieng' makawuono mondo mi ogeng' ng'anyo manyalo bedo e kinde mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jwang'anyo rumo manyiso ni en wega ne jopuonjre kanyakla koda jopuonje mago mag mbalariany matinende koro noseyanga kanyo ni biro bedo ka ichulo negi chudo mana kaka nyawadwa Judith Omondi nolero ni kanyo e sigana mare ibiro bedo kichulo okenge ariyo. Ibiro bedo kichulo jopuonja gowi mabende gibandho mar bilion 7.7. Ibiro bedo kichulo gi siling bilion 3.8 kapok ochopo kanyo chieng' tarik 31 dwe mar 12 mano mar higani. Ka bende bath omenda no modong' siling bilion 3.8 ibiro bedo kanyo ka ichiwo negi e dwe mar 7 higa mar 2026 manyiso ni omenda makoro ibiro bedo kichulo gi mano higa mabiro en mano mabende ibiro bedo kikete budget mano mar hikomenda mar higa mar 2026 kod 2027. Omiyo kiny makawuono en mana mbaka mabende wadwaro mana goyo. Ng'anyo osebedo kuom thuolo malach ndalo 49 kod 9
kaka janyuol samoro mantiere koda nyathine mbalariany mago mag piny owacho idhi winje yo machal nade pondo ni japuonj mbalariany mang'iewo kata na jopuonjre uno nene yo machal nade sani ma koro udok kendo somo ote yoro e lai mago magote machuok arede ka uchel nono mbi mago ganda yudo wa achiel ka chiel ibro bedo kisomo ote makamago tabro bedo ka somo okiny maka wana ntere gi japuonj mbalariany wadhi bedo kwa tudre kode e studio marwa e county ma Kisumu bureka antere gi japuonjre mungere kaka Steve Oduor mabende somo mbalariany mar KU Kenyatta University. Steve amusi niyo yaore geno mara ni chio makare Sharon. Sani koro ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany sani to koro chope ng'iende kendo koro norumo un kaka jopuonjre okusebedo kusomo kuom thuolo mar ndalo 49 chona laro mana dweche 2 uwinjo nade bang' ka koro ng'anyo maka maneno chungi adier makende ni wan gi pek kaka jopuonjre kata kamano gombowa maduong' kata lamowa gimomiyo nwadhi e ndara kata momiyo nwadongo ng'anyo ni wayude ratichwa kaka jopuonjre mar dok e klas mondo puonjwa to kata kamano wan gi challenges mopogore makoro school nogolo short notice no ji odoge school ni wan gi wetewa kata nyaminwa moko mano oseyudo thuolo mar ringo dhi dala nikech life mar Nairobi kae kata mbalariany mopogore alwora ma gintie maisha ne tek mano nomiyo ne giseringo ma gidok dala school be miyo gi short notice no tarik 10 that is on Monday idwaro ji te back to class ok ging'iyo no wan to wenyore machal nade so ng'anyo no osedhi kuom ndalo 49 ma gini osekelo tungni mang'eny academical damages modhuro kata wan moko kuom wan kaka kan kai stand suspension kawuono e school ma idhi miya final verdict na on 19 akiano dhi bedo nade koro ng'anyo osekelo chachu ni mang'eny kabisa kama na inya chochi mabedo osekelo duto te wabro bedo kwa lose gisani yena mara mondo bi arwak Dr. Tom Onyango mabende ni japuonj mano mbalariany mano Marongo mwalimu kinyal muna winja hamusi ne ya oregi mara ni chio makara hinti resido marwa he county Kisumu. Kamana chio maber Sharon. Mwalimu kachako mana kodi ni bende ng'anyo koro serumo ndalo 49 kusebedo ku ng'anyo ang'eni sani koro kudok e sikul ng'anyo in kaka koro nosechunge dine ne yo machal nade nikech ang'eni jopuonje mana ka jopuonjre un bende samoro koro untiere gi gik manotime kin mamoko machiegni kamano Sharon yena aore mos na makende ne familia mar Ogai Raila Amolo Odinga kech kwa uwe ng'anyo ni tuangi maber ni notelo no ahinya weche mag loso bero no Kenya kato ne gini biro yor ng'anyo koro kaduoge wach mipenjo en ni wamor kaka jopuonj kwa duogo nikech tijwa en puonjo tijwa en tiego nyithindo to ka koro nyithindo bet dala to wambe wa ng'anyo wawuotha okwati okmorwa koro wamor kwa duogo wageno mana ni sirikal gi jok manogo kok gi e winjruok cha botimo gima ne gi wacho kik bede kaka machien ka ma iketo kogno kae to bang'e ji dhi doho kamano Sharon. Erokamano ahinya to mwalimu korka in Rongo University bende wang'eni en achiel kuom skunde kata mana mbalariany mago mag piny owacho ng'anyo mana untiere jopuonjre bende dok dhi e sikul un kaka jopuonj bende nok dhi e sikul akeni bende osegolo kata mana milome moro amora ne jopuonjre kanyakla kod jopuonje un bende osemiu notice mar mondo mudog e sikul nikech jo Kenyatta University tiwinjo kanyo ka Steve wacho ni osechiwne gi notice mar mondo mi tarik 10 min chieng' wuok tich gidog e sikul. Mwalimu samoro mana kinyalo mana yango nwa kapo nono nosimiu notice mano mar dok e skul. Chalka gima mwalimu Tom Onyango ntiere koda ng'ikruok makoni kod kocha kaluwore koda duol kata kamano ang'eni jowa mantiere e kaunti ma Kisumu biro bedo kaloso duol makamano. Steve Motelo ni wacho kotendre koda ng'ikruok makoni kod kocha mabende ng'anyo makama osebiro godo ang'eni biro bedo kaloso kotendre kod suspension mari to kata kamano kotendre kod short notice mabende koro ochiwnine. Dong koro ng'anyo ka koro noserumo short notice koro inene nade? Enene short notice adier nikech dongero ng'anyo nochung' nyocha. Kawuono en chieng' tich abich pod gidong koda ndalo aparo ni kano chunge bang' ndalo 4 kama mar mondo mi gidog e skul. Kane pok ochung' ng'anyo natemo ga jiwo jopuonjre wetena ni dok dala ok en solution. Nowuok dala mondo mi wabwa manyara tich mar somo kendo samida ringi we fi skul kae kata mbalariany Nairobi kae ni dok dala ikia gimitimo nikech one kaka student leaders one kaka university students to say one gi power mar timo gimoro amora mwadwaro
Koro kananeno ka ji book gari, kedhi e country oseto ka gari opong, university, students ringo dhi dala, nasayogi kabisa. An nakono gin, that is not the way. Wadhi wakony lecturer, wajoin lecturers wa, manyo ratichgi. Koro kata ka nosemiwa to short notice kamae, pod gin wana nyithindo, mono seringo dhi dala ka. Notice ni, kini ng'e kaka Nyanza samoro chal, samoro Western, samoro kaka Kisii chal. Ng'ao seringo dhi dala cha. Samoro transport onge, kako dhi dugo dak school kae, nosewere gi wach rent, nosegini kosana caretaker kama. Koro duogo ne kendo, mino chako bed stable, gini dhi chando nyathini kabisa. Koro ng'anyo ni, gi short notice ni, en gima kata kwa duogo, adier makendo nyithindo to pod dhi hinyore. Wan mora ni waduogo e class wadhi somo, but gimiwa gi expand no time no mabej, kikiriwa gi somo kaba. What we need quality education. Nikichangini curriculum bendo seringo, samoro kamne joma chiel utimo lessons modhuro. Sani en lessons tanda wuoya, mabende jopuonjre poko timo nyaka sane. Curriculum bendo choringo. Ne gidhi golo kalenda, madhi konyo run semester ni. Nyaka tarik 23 December. To gima ne akwayo ni ne school administrations, kik giri nyithindo, kik gimiwa poor education. Gimiwa quality time mondo, wayud quality education. Mondo ka gikitalo cuts gi examination, wanyalo kadho penjwa. To ing'e ama kit jo Kenya, sani dhi rujo puonj nyithindo gisomo, kata okiwinjo, gino osechul gi gidhi mbele. Mok ging'iyo ni be wayudo quality education. Erokamano ahinya. Dr. Tom Onyango kantiere kaunti ma Kisumu, geno mara ni daktari koro winje ahiyo makare. Daktari, un notice maru mar dok e skul bendo osechiwnu nyaka gi sani. Udok karang'o, to ikruok mane ma bende untiere godo motelo ne puonjo? Erokamano Sharon, king'iyo andika manyo ondik nyoro, en ni nyithindo onego duogi kiny, kawuono ondike nyoro. Koro nyithindo onego duogi kawuono, kaito somo ochakre wuok tich. Koro ng'enyne ka obet ga kamae nikech ma ok chieng' mokwongo mwabede gi ng'anyo, en ni koro isudo tarik mar somo. Koro nyaka bisude kata nyaka January kochacha, eka watieki gik ma onego bed watimo. Ndalo 49 ng'eny, mane en dwe achiel gi ndalo moko kanyo. Koro ibo sud gigi, wan to aikore. Koro mana kaka nyawadwa wacho, nyithindo to ikore marom nade nikech pesa gi osetiyo, mok biduoknegi e yor chulo utegi, e yor chiemo, mano dhi dala bendo tiyo gi pesa manok gichano tiyo godo. Koro mano to bo chendo kato doko di chenro tibo time loss kamano. Chenro mamoko be nyaka ng'ikre matin nikech king'iyo kaka kunde moko ma onego bed wadhi e temruok mar puonjo, teaching practice, moko ne nitie manochan ni timore e tam mokwongo higa manyien. Mago nyaka walis ndalogi matin kwa puonjo gik manok wapuonjo e ndalo mane wantiere ng'anyo. Koro mago to ng'ikruok mabobet manyaka waikre negi, nyithindwa be nyaka ikre ne tich matek mapiyo nikech ne pendo gidhi magi relax matin, ne gi mbeko sombugi matin. Moko be odonje weche mamoko ma samoro miyo gi yuto mas nyaka gi ng'adi nikech no kong'ere to gidugo karang'o. Ne gitemo ng'eyo yore mag yudo otonglo nikech ong'ere maber ni onge pesa midhi medgi ka luwore gi ng'anyo ma wan godo, ma bende nyaka donje utege chudo, donje weche chiemo to gi wuoth mane ok gichano. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Mwalimu ka podant mana iri kanyo e kaunti mano ma Kisumu, to somo mabende koro seyo nitiere ni dwaro nikech wang'eni ndalo 49 na thuth. Odiochieng' kata mana juma achiel nitiere lessons mopogore ma osebedo kupuonja. Ken dhi bedo ka chal nade in kaka japuonj? Nyaka dhi bed mapek nikech omed ndalo to higa ka chakore mar somo to wabedo gi chenro. Koro chenro ni kunde moko nyaka dhi ng'ikre. Koro ng'ikruok ni nyaka bimiwa pek matin kaka jopuonj, nyithindo be nyaka bed gi pek, kaeto jotendwa bende motelonwa e mbalariany kachacha be nyaka bed gi pek nikech nitiere gik monego bed ni gitimo e seche ma nochan, mago koro osekalo. Koro ng'iso ni mae kaka nyawadwa wacho ni watemo mondo walos gini obed maber, obed kaka dwarore, tibo yudo ka quality ni samoro nyalo bedo ma kaka ne wadwaro. Koro mano nitie. Kichake ng'iyo kendo achiel ariyo adek e mbalariany mopogore be yudo ni nyithindwa moko ne walalo, moko notho e yore mopogore ma ka pachwa to samoro dine ok githo e yorno nikech bedo ni ne gina kanyo nomiyo koro ok gitim ok gin gi gik ma oketogi magitimo. Koro yudo ka pachgi ne bet lokore, yudo ka moko ne okawo kata ngimagi
mane dino kotimore. Koro magi nyaka dhi hinywa e yor paro, nikech en ni kade gino kobet to mado kobet kama bo kawo ndalo mondo waduogi mwabed e yo moro maber mar chimo somo kaka onego bed watime. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. To bende kinde mana jopuonjre ng'anyo nyakorom Gajwanga, nwaneno ka jopuonjre mago mag mbalariany mopogore opogore bende noriwore koda jopuonje maggi mano mar ng'anyo, mano mar sundo piny owacho mar mondo mi ochul jopuonje. Iwacho ni tinde piny owacho nyakorom Gajwanga dhok magiwinjo en mana mar ng'anyo. Tineno ka jopuonje no ng'anyo makoro nosechulgi kendo kata ne dhi chulgi singo mabende ne gisechwe kokgi. Ang'eni Steve ne achiel kuom jopuonjre kaka Kenyatta nung'anyo mar mondo mi jopuonje mago mag mbalariany ochul mar mondo mi udog e sikul. Chal ma bende koro chal ka gima koro nojiemoni. Mana kijamo na nyisa nyit kwa Ram Gajwanga en ang'o manotimore? Bang' jumbe 7 mag koso dhi e classes wa, an kaka concern comrade kendo student leader naneno pek mwakadhe kata ma nyithindo wetega kadhe alwora mar mbalariany. Mano nomiyo akwayo nyithindo mondo mi wa join lecturers wa, join jopuonjewa e ndara kata kuonde mopogore opogore ma ging'anye mondo mi wakony jiwo duondgi mondo sirikal owinjgi mapiyo piyo. But mano nokelo no mana shida ma iyudo ka nyithindo moko koro nobedo suspended including me. But no kobedo suspended no wajokuoge kata watimo gimoro marach. Obedo suspended basically because we joined our lecturers in solidarity kwa manyo kod gratich gi. Koro an gima nyalo kwayo kata universities moko gino timore Eldoret, gino timore Egerton University, gino timore JKUAT, gino timore Kibabi Karatina, timore KUKI. But ma KUKI ni ema koro endoro kabisa. A trend online ilanda kumora mora because kana lungo ng'anyo no kalungo ng'anyo yo marach na lungo ng'anyo oko mar school to ng'anyo no bedo nade nikech mar mondo mi suspension akiani nen mana lungo ng'anyo no en ng'anyo manotimore mamuol no unin solidarity gi jopuonj mbalariany koso no bedo nade ng'anyo kama kamano koso kethruok mag mondo bende nen ng'anyo mamuol kabisa. Ng'anyo mane onge gir ng'ato manokethi, ng'anyo mane onge gir school manokethi, ng'anyo manotera tere ndara to chung in solidarity with our lecturers. No wacha pachwa, no express mana frustration mwakadhe kaka nyithi school, no express mana ka government and the school administration okay about the welfare of the students. Kanyo yudo ka machiegni yudo ka nyithindo moko no wito kano dhi sherehe Juja, kanyo yudo ka nyithindo mang'eny nosechako dar alwora mar school but the school was not, there was no official communication from the school. Koro no paro ni the school no abandon students, no paro ni the administration and the government no chawa kabisa, but mano no kelo pod midhiero mang'eny. Koro ng'anyo ni to kelo chandruok mang'eny, but ageno ni kane return to work formula mar lecturers osebedo signed, ang'eyo no gik ma positive ema dhi timore. Pod ok wageno gik maricho, wageno mana gik mabeyo kabisa. Nikech achiel kuom iwacho ni kana gisechokokgi e ogirimiti ma kamano, achiel kuom winjruok ma bende noketie nowacho ni no staff will be victimized for participating in the strike. Kumbe kaka jopuonjre ma bende samoro nuriworu gi jopuonje mago mag mbalariany mar kedo negi. Victimization inene kaka victimization kosi inene kaka mane to dibed ni in kende mano kauni okang KU kacha nikech jopuonje to nong'anyo mathoth, jopuonjre nong'anyo mathoth kosi in mani bage. Adier makende ani mana organize nikech sani vitika otegno mang'eny mbalariany. First years gi pod ng'eno gichalo jo form 4 pok ne gidhi classes mang'eny. Third years begin kama. Then kaluwore gi my line of duty of human activism ben nakao that head mondo tele ng'anyo machal kamano. Koro kidok victimization kanyo in the return to work formula sign negi wacho ni any staff mobedo victimized kata mane cause damage kata magino damage no cause no influence in any or the other okdhi charge kata okdhi makne atua mopogore but wanga students gino waongego but lecturers wa waso representatives wa skundwa no siwacho ni nyathi moro amora mane do chandruok ng'anyo no be onego timne kamano unless koro school nigi personal reasons gi ya kora nigi geno nikech asewuoyo gi waso representatives to giwacho ni ng'ata mano yudo chandruok e kinde ng'anyo idhi duoge school. Mentire koda yie ni samoro suspension idhi chungi wacho ni verdict mari biro bedo kinjo karamo on 19th. But no asechako wacho wechewa ki school piny kamae. Koro ang'eno geno pod nitie wadhi wuoyo maber kod. Ma wan wako ni mana hawi makare. Manyiso ni chieng' wuok tich chieng' tarik 10 ino kidoge school kaluwore koda suspension mani mi. Chieng' tarik 10
pod aonge skul. To sani nitiere hiki maradi samona nyikora mngejua nginyalo mana yango negi en koso mana metimo nitiere hiki maradi ane hika marang'wen atimo kos mar puonj. Mane benisi dhi kondo machiegni kabisa mana kamano Steve onokoni mana hawi maber gido maro ni suspension makamano dhi bedo lifted mar mondo mi idhi nyime koda sombi kata kumano japuonj to monyango kintiere kaunti ma Kisumo kanyo kijo mana suspension mabende koro jopuonjre bende koro yudo mabende nochung koda jopuonj mag mbalera ne gichung kodwe ng'anyo kata mana KU kende kata mana Kibabi binanjo nitiere japuonjre mabende nomika no suspension kotendre kod organizing kata mana loso ng'anyo maket kod magi diwach nango nikech koro wadwa to kotendre kod winjruok makamano bang' chuoya achiel kuom okenge nenni onge ng'ata mabende biro bedo victimized mabende koro biro bedo kidonjone mabende koro nowuok ok e ng'anyo to kor kak winjruok makamano nosechwe kogno. Erokamano Sharon, watimo mos ne nyithi sikul mane obiro mondo okony mondo gini orum mapiyo piyo to koro nikech mano koro gin be koro omigi adabu to gima nyalo wacho en ni pok ochopoga kama nyithi sikul konyo ma gin be gini makgi to mana kaka Steve owachono ageno ni jotendwa mar union wasu kusu bo donje mondo kony kae nikech jogi nobiro ka gimbe gineno ka somo dhi marach somo ne bagni to ka onge gima giketho gibira mondo gipar ne jotendwago ni ber ka jopuonj duogo to mano ok gima rach koro aparo ni kama wachope ni bochuno ni koro union bong'ini to koponi jomoko biro mokonyowa moloyo to mantiere alwora mar skul nikech sombo gi obagni titimo nang'o nikech king'iyo adiera en ni joma ne ong'anyo ma jopuonj joma ne ong'anyo ma jotiji mbalariany ema gini omako ema gini oluorogi owacho ni onge ng'ama idhi riembi onge ng'ama idhi timne marach onge ng'ama idhi kum nikech wachni koro kikumo nyithindogi to ne gibiro ka gineno ni gini dhi marach gikonye gin be nikech gin ma gini odiyogi iwacho ni ka lie ariyo dhawo to lume ma hinyore koro ne gin lum ne gihinyore koro we fuolo nikech weche te koro ne gitemo ageno ni jo union bo ng'iyo gini ka koro wadhi nyime mondo ng'ini to ka seche mwagomo wan kendwa ema waumre seche ma koro wadok koso nyaka joma konyowa ka nikech adieri ne gikonyowa. Erokamano Sharon. To Dr. Tom kaka jopuonj bende umor kamna kaka japuonj nikech koro intiere ka helo jopuonj mbalariany mago mag piny owacho bende umor kaluwore kod ogirimiti ma bende koro nochwe kogno mano e kinde uwasu kanyakla kod migawo mochung' weche mag somo. Kana tin nopuonja ni nus mkati nyalo bet maber moloyo kok inyalo yudo te nus inyalo dong' godo koro gimomiyo wachalo nus mar mkati. Mar ariyo kane wang'iyo kaka jatendwa wuoyo wan gi geno ni odhi maber nikech jatendwa nowacho maler ni koponi gini ok otim kaka wawinjore ni to wuok tich wawuok e pap to kama nyalo kelo ng'ikruok matin ma samoro nomiyo jatendwa ma Constantine wachno en ni iwacho weche dhok ariyo ka ni kok dweni to dwe manyien gombowa kaka joma nong'anyo ne odwaro ni kaber to wawuok kode lwetwa to ok wanyal diyo sirikal ahinya nikech embe en gi chenro mopogore opogore koro wan gima wakwayo ma ne jatendwa wacho maber en ni waket gima wandikoni andikawani oti nikech kok otiyo to en ema okelo chandruok. Anyalo wacho ni seche ma wang'anyo ok ni wagombo ng'anyo wang'eyo adier ni chike omiyowa thuolo mar ng'anyo en ratirowa mar ng'anyo to king'iye maber ochalo mana yath mong'iswa ni ka in gi malaria midhusi imuonyo ma ka in gi mar diep moro ni imuonyo mano ok ng'is ni wa expect ni wagombo kata ni wageno ni mondo ng'ato diew ng'ato bed gi malaria en mana ni koro koponi odwa bedo mang'eny korwa koni ma ok morwa nikech oketho gik mang'eny. Erokamano Sharon.
Ero kamana inya to bende Steve kinde ka kinde bende wasu ka kinde awacho ne ng'anyo mano ma korona timore ne ginyono tiende gi piny ni nyaka gichope gi limite makara sirikal nyaka migi singo ni kichaka gi masingo sirikal chiwo to bang'e yudo ka singo kata mana CB agreements go ok kete kare wang'eyo kata mana kinde mosekalo jopuonj mag mbalariany gisebedo ka ging'anyo okang' ma bende koro osebedo ka miyo nyithindo kata mana jopuonjre moko kuom ok sidh kondo kaka samo winjore kuom ranyisi seche ma bende koro jopuonje mago mag mbalariany na ng'anyo pani skunde mag ji giwegi to nadhi nyime koda skunde nadhi nyime koda somo akini rem kaka jopuonjre mantiere skunde mag public kata mana mag piny owacho uwinjo koso en rem kabisa nikech for example kani itimo form 4 gi classmate ni moro to dhi Mount Kenya University to ini dhi Kenya University kata UON to ido ka members ni kendo ng'amu piem go ido ka no dhi graduate e samo winjore into nikech koro nitie strike for example gima timore ga Moi University en university ma strike kata ng'anyo en gima chalo kawaida en gima en norm Moi University do ka ng'ato kana donjo Moi ka 2012 nyaka sani pok graduate nikech en ng'anyo ma koro ino lecturers one koro ng'anyo university other 40 public universities gi koro wawinjore nikech mbese omo piem go wan go in the same field ido ka ni mbele moingo koro en rem kabisa to mana kada mulo gi madaktari wacho kanyo in the agreement inonjo ka jatendgi LLB nyinge mang'eny go te wasonga ne wacho ni by Tuesday ka agreement no okochopo kare gichako dhi luongo ng'anyo to mani ng'eno gima pod oketo nyithindo moko otamogi kata idho gari girito Tuesday irito idho gari ka deal no osebedo signed to university osegolo notice no tarik 10 men Monday classes ochakore ma kichopo iwuok kichopo university mora on Monday saa 2 classes dhi mbele nyathi moro to ni Nyanza kata ni Kisii kata ni mana Turkana rito ni Tuesday be agreement ochopo kare koro jogo pod bagowa watugo game moro kae gi nyithindo moko winjore tan gima nya pod adwa kwajiwo nyithindo kato koro wadhi pogore paro gi lecturers koro mathin nyithindo kata man university students mangimau jogi tugo gi ngimawa ineno onge gima wakoso ko nyalo chulo gimoro amora moyieno bede e skul ang'o miyo sirikal dacha puonj kamae ang'o miyo sirikal dasa weche mag somo kamae ada konu wuoguru dala kuma untie biro university zoo wajoin uru lwedo koro wawer lecturers aside let us demand our right nikech kaspo no agreement no sirikal odhi obounce okotimore ngiso no pod dhi bedo dala ibro somo karang to mai raticho mai ngima wa makiny kora nakwa unu duga kunde musome mondo wajriwre uru kaka jopuonjre koro wa demand our right mar education nikech kama nasio mabende moko mjonyol bende na wacho ni ndalo 49 gi pod gichulo mana school fees en school fees mabende ok bibede kidwoko negi ok nya duoko negi kata kiwe koro school fees ma jonyol ywago wan kaka odak e school be mapagwa kabisa ido ka help mimi ya wagani help ni konyowa kabisa koro akiano be help ni gichak gidhi medo koso oyo Gini nyithindo ma their entire life gi depend on that help. To help mimi dichiel kwa semester. Sani gisekao almost the whole half of the semester. Begidhi mi help mar sustaining our life liude school kacha cha. Samora keni help ni bende no se yude nikech bende nano ka jopuonjre moko bende wacho ni one help sani wasechamo. Nikech wacho ni samoro bende ng'ato ka onge gima timo nikech school kacha ka kori na idol onge gima timo. Ene na paro mana ni koro ayudo omenda kanye to omenda na biro bedo katimo godang wikin mamoko. Kendo makosa mane gitimo this academic year help no biro kata pod jini dala mangiso no in the first 3 weeks help ni se budget go maber to in the first 3 weeks amuonyo temo lal kabisa koro gima kiano serikal bidhi miyo nyithindo help moro mabeda kwa nyithindo kendo magi monego raise okonyalo assume we need another help bang kusetiyo gi macha donc koro discipline iwacho ni how are you disciplined with money? What is the purpose of help and sustaining our lively in school? To koro kana wasechame morumo te kwa naona idol no ken makosa mano makosa gi koro nyithindo bonego wuok wacha kwa ni man another help mondo gimiwa help ero kama na nya keni mwalimu nene wachal nade wachako mikano jopuonjre help koso koro maten mana wacha discipline tan nango madi bende dilose nikech mabende paro ni higa mabende no bedo marach ne nyithindo mabende koro na donje hikigi mokwongo first years ero kaka ni induction poko ero satemne gi man induction moko kuom ng'eyo chako mana somo tero ng'anye ero satemre mwalimu En adier Sharon ni kaka Steve wache no ni sama ng'anyo osebiro kaka nagolo kaka na awacho ni ng'anyo ni chalo gi yath mimiyowa
agolo kaka ranyisi. Sama imunyo yath, ibo yudo ka ndalo moko chien kochacha moko miluongo ni queen gi ne ilo ji. Iluongo ni reaction mar yadhni. Koro inyalo bedo allergic to it. Koro kiduoge e wach mar ng'anyo nyuolo gik mang'eny. Steve wacho maber kendo mawinjore. Nachiel osenyuolo suspension, jomoko koro kum nikech ne ging'anyo kaka nyithi sikul. Wan bende wan gi joma nokum, nitie joma noriembi. Kaito iyudo ka mar ariyo kendo ichulo ot, ichiemo, to kopo nomed ndalo to ok medi pesa. Koro janyuol ma gini odok ne kata wambe wan jonyuol gini dhi hinyowa. Kae tichaki donje wach moro ni imiyo jomoko pesa chon, to moloyo nyithindwa ma koko donje e mbalariany jo hige mokwongo. Magi joma pok omulo pesa mabit, pesa magimulo gin pocket money moko matindo tindo mane imiyogi ka gin e secondary. Koro sani komiye pesa mabet ditni, to nyalo poka otiyo kode aruya, makoro kodonjo kae to pesa ni oserumo. Mano setimore. Ochako donjo kae, ji ochako ng'anyo, ochako tiyo gi mano dong' matin cha. Koro ka gidhi duogo, wadhi bedo gi wach maduong' kabisa. Koro kae samoro onego ng'iye mondo koro wane kaka wanyalo duoko ng'anyo gi chien, nikech mano gima ng'anyo imokelo. Kiwe moro ma nowacho ni imiyo gi chon cha. Omenda monego bed notiyo godo e mbalariany. Koro kaber kinyalo pime maber mimiye sama donjo kachacha, moloyo to jo higa mokwongo ma pod ok ong'e tiyo gi pesa maber, to nyalo konyo mondo kik giti kode aruya, kik giti kode ka ok ging'eyo ni pod gin kata mana jumbe moko 12 ma gidhi bedo e mbalariany. Koro mano to en be wach machielo mawuok kae ma koro wacho ni mano to koro allergy mawuok e ng'anyo. To gimo wacho ma ka gidonjo higa mokwongo timiyo gi pesa chon cha, onego ng'i ni omenda ni timiye ipime ndalo mimiyego, nikech nyithindwa gi samoro onge kata mana gi kamonya kane maber. Koro en gimo botinga tinga, to kako tinge pesa betiyogo yot, to kondike ni mamar ma watema ahinya mondo kik wahiny nyithindwa gi to gi jonyuol. Ma hinyore mogik to jonyuol. Ka koro donje mbalariany kachacha to imiyudo ka koro gibedo gi relationships moko, gibedo go siepege moko ma konyogi gi pesa. Onyalo bedo sponsor kaka giwachecha, onyalo bedo nyawadgi. Nyalo yudo kikawo ne nyawadgi moro pesa to nikech oneno ka nyawadgi thagore, koro en ogolo pesa nene, koro gichamo kode. Koro mago gin gik ma wan godo e mbalariany minyalo ng'i kaka inyalo kony. Ka bende wawuoyo kodgi moloyo to student offices ma wanegi jo pog rieko, counselors ma be nyalo konyogi gi paro mondo ging'e ni pesa ni nyaka gibede gi chenro, nyaka iti kode kichane. Ok en ana pesa ma itiyo gatiya dichiel to rumo, ibo dware bang'e. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapod anieri mwalimu kintiere kaunti ma Kisumu kanyo, dibed ni kinde mano ng'anyo ni dibed ni ochulo osara koso nobedo nang'o, mana kinyalo yangonwa? Osachwa to nomiwa, kendo kanyo anyalo wacho ni jotendwa notimo maber, ne gimiyo osara kata ne koro guonyo wich ne nitie. Sasa mane dhi chopo giko dwe to waguonyo wiwan to wang'i wayude. Apuoyo ni kanyo to ne dhi kodwa maber, kendo moro mane gacho ne gimiyowa mokwongo cha be ne gimiyowa, mano nodonjo maber. Koro agombo ni mondo awach kae ni sama wang'anyo ok wan ni koro wan wasik jotendwa e mbalariany wagi. Wagoma wang'anyo ang'anya nikech en ratichwa ni ka gimoro dhi marach to mondo wapar ne serikal nyaka wagom. Koro mane momiyo ne wang'anyo, to ok ni wan gi lweny gi jotendwa. Ki jotendwa gi bende gin e iye ka, samo miwa gini gimbi medogi. Koro en mana ni koro tich bedo matek sa ng'anyo, iyudo ka sigu moko donjo ma ok onego bedi, to yo maber kaber to konego bedi ni sigu bet, onego bed abeda kaka jo wasungu wacho seche moko ni just business, nothing personal. En aena nikech gima notuonwa cha, en aena nikech ratichwa ma imayo wacha emomiyo wang'anyo. To ok wang'anyo ne jotendwa, ok wang'anyo ne joma watiyogo manyalo kelo sigu makoro miyo tich ok bed maber kar tich. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Hii saka neno madonge matinde dakika 5 mar mondo mwatiek twak marwa. Steve okinyi makawuono kapo nono ni jopuonjre mabende neni gi sane. En wach mane mabende nyalo chwalo negi ne jopuonjre mabende neni mabende timo ikruok makoni kod kocha mar dhi sikul, chal mari bende nikech bende ng'inde Kenyatta University kanyo bende nitiere moko kuom johera magi bende mabende nuwuok godo ng'anyo, to koro sani ne miting'o negi msalaba mano mar suspension. Giwach ni mogik.
Okay, kapok awacho wachna mogik, mwalimu wacho point moro ma aveda go monda eko. Ne school administrations mpogore opogore. Sama wang'anyo, kata sama wakonyo lecturers wamanyo ratichegi. Kik unewa ka jowasiku. Wan ok wan enemies. Nikech sama wademand mana gima ber monego timnwa, kano timnegi, gimbe timnegi. Kora kia gimomiyo school administration eno ka wan mana enemies. Nikech mondo mi ng'ata mi suspension, ngiso in gi kiti moro ma kata yete mi explain ne janyuol ni mandala. Kata jomoko mane gweng' maneno korwa trend TV, online, tuko gini news kata wacho ni nyathini chalen gi kite moro ma jopuonj ok dwa. To gikolo confusion. Gima nwatimo was basically no manyo ratich jopuonjwa. Kaka daktari osewacho no, administrations upon ber ka neno ka passive kaka enemies. We are not enemies of the system. Wambe wagomba no system run smoothly. Maonge bumps mang'eny gi. Ne nyithindo manena, to all university students outside there, don't leave this thing to the lecturers. One of the worst comments I saw online, ni lecturers are demanding their 7.9 billion. They are not demanding, or they are not requesting us to join them in their strikes. That was poor. A university student should not reason like that. This is your right, this is your life. Samiringi we lecturers mzigo nikai dhidala. Ido no ngambro puonji. Igo mbote ko school karango. Dejo limbe dingi dhidala no. Onge anga about university. So let us take this as a full responsibility kaka one students. Mondo ponono no serikal dichak walo kod dhi gwenyo lecturers wage mbele kae. Wowuguru ko in one voice. Wachunguru kaka comrade. To ne nyithindo medo chandro kaka mano bedo expelled kibabi. One gini Kenya University ka. Igara nukujibangena until a lot of warnings. One comrade, you know, babu ne pujone, a comrade is always right. Koro one insult to a comrade is an insult to all comrades. Kijo ka comrade wadumul kumoro, wuguru wako wakonye uru. Eka jogi bro luoro wa. And good leaders should rise back and bring the comrades power that used to have before. Manyiso ni ntiere moko kuom jogo kuma bende koro osechungkodi hekini mabende koro no mi suspension koso. Ago erokamano na universities nyaka jo Zimbabwe naneno gino trend nyaka loka koja oko mar Kenya. Koro comrades nyaka ma South Africa ne wacho ni wadhi nyime education rights and freedom ni podi manya nyaka pinja mago ge. Koro waonge luoro mbele dhi bedo maber. This is our time, let us do it and make sure no gimora mora odhi maber kabisa. Erokamano ahinya. Mwalimu Tom Onyango kintiere kaunti ma Kisumu. Giwachni mogik dibed mane e kinde ma bende kora noka thuolo ng'adwane. Kamano Sharon kuom rwaka mondo abi awuoye wach maduong' ni luongo ni thor wach mane wan godo e ndalo 49. Aneno ka Steve osebedo agwambo makinyi nikech kakoro jo Zimbabwe nyaka jo South Africa ong'e wach na makendo gipuoye gimiye puoch gi pak. Steve ero dhi maber. Koro anyalo wacho ni watem ahinya mondo wakonyre nikech gimotugo ng'anyoni en mana kaka iwache mar 2020, 2017, 2021, 2021, 2025, 2025, 2029. To kidonje iye maber, tibo yudo ni mbalariany kae nyithindo medore nyowuoyo. Gik ma watiyo godo, kuonde wa mwanyalo some tin. Koro magi be gin gik ma wan godo en mana ni koro moro ni iketo nyime nikech nyaka ichop kachacha to bende nyaka ine kaka inya chiemo. Ma indi chul pes chudo mag somo nikech wan be wan jonyuol. Ber ka jonyuol winjo wa maber kigine ni wan joma ketho kata rocho somb nyithindgi, wan be wan jonyuol. Koro en mana ni samoro wasewinjore kaka sani koro oseket lwedo. Kato kipo chopo Januari kata March ni to mana kaka notimi higani. Jomoko ringo dhie doho, odhie doho mar apil, odhie doho moro ni gini ok wawinj. Ok giwinj nade to ne gisaine. Kare gin giketo lwetgi gik moko gine. Koro magi gik makelo rochruok e wechewa mag somo. Koro kwa nyalo yudo gigi maber. Wabedo wahero mondo wabed kaka Singapore. To kwa bibedo kaka Singapore mwawero ni. Ok wabedo kaka South Korea mwawero ni. Ka ok waiko jowa mawuok oko. Emo miwinjo ka samoro migosi Lumumba wacho ni ere gimomiyo kwa loso ndechni to wamanyo jo China. Kwa loso ndechni wamanyo ji oko. Jowa mwapuonjo ge kare gidhi kanye. Kato wacho ni waonge tich. Waonge tich nikech samoro ok wayie gi jowa mwaloso, ok wayie gi loso mar jowa, odwaro mana jowa oko. Koro watem mondo walos mbalariany, obed kama isome, obed kama itime tiegruok mochimore, obed kama itime nonro, nikech nonro bonego bed ni
ng'ama puonje mbalariany timo sakasa manonro gi sirikal nyalo tiyogo maber ngimawa ei Kenya ka. Kok watimo mae, wabo wera nyaka chieng'. Singapore ne rom kodwa, South Korea ne rom kodwa, to kwa bisudo nikech gin giseloso margi kendo gitimo kaka giloso. Wan iwacho ni wan gi gik mabeyo kabisa, chenro mabeyo kabisa, to jomoko kawo to loso mekgi to bet maber. Chiwo minyalo mi gol ka en ranyisi manya golo ka en Rwanda. Rwanda wacho no kawo gigewa moko ka modhi olosore obero godo pinygi. Wan meko waloso tiketo kamoro koro buru ma dhiye. Kwa nyalo timo gik ma wan godo, okwa onge gik ma wadwaro kendo, gik ma wan godo beyo. Kwa nyalo tiyo kodgi, kata mana mani loso sirikal moro chien kochacha. Jo Tanzania nowacho ni maruni kendo ber kabisa kata oyuak, mano mani loso baro abar. Koro wan gi rieko, wan gi gik mabecho becho, gimarach ni okwa ti kodgi. Nyithindwa wago erokamano kuom donjo kae mondo wakony, wate wadwani wakony Kenya wa. Koro wapuoyo kendo wageno ni sirikal bo bedo kaka wacho, ma ok wachako winjo wach moko makot, mondo kaka ne jatendwa ma Constantine owacho. Ng'anyo ma koro bo biro bede 2030. Mabende mano bo wacha kao gik moko ber. Ng'anyo ok bibet, wabo tietia maber. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya mwalimu Dr. Tom Onyango kuom yudo thuolo mar twak kodwa okiny makawuono kintiere e kaunti mano ma Kisumu. En mana gino marwa ni kudok e skul anakoni mana hawi maber ne jopuonjre kanyakla kod jopuonje mago mag mbalariany. Nyakon Gajwang' ang'ni thuolo to seringa ka mana ote mamoko anno ka thoth ote mantiere gin mana jogo mabende puoyo ng'anyo kuom rumo kendo puoyo uwasu kuom chungo ng'anyo. Kenda mana ote adek ntiere Collins Opana wacho ni mosna Dr. Tom Onyango. Wacho ni that's my former lecturer at Migori Teachers College. Aya. Ote machielo Kennedy Ariembi wacho ni seche manyathi school nie chiemo to chulo ot. Yet onge somo nyiso ni nyaka imede pesa manyalo konye dak kinde ma skul ochakore kendo yie gi wachno mano jal ma bende siri ni mar mondo mi medu pesa help bibro medu pesa help adier ka bende achidero bako ni kod kocha osbedo kanino. Jalo maro machielo wacho ni tulo kod lweny maka tipul sirikal nyaka nyiswa ni gichung' kon mane onge kaka lweny kod tho nyalo timre kamoro to ni onge kaka sirikal nyalo tieko weche ailagi. Wang'ini lweny mabed no neno ka spul Nyakwarum Gajwang' odichi manyoro en wach mabende pod iseyo nyaka sani wano karamona Milome mabende jakom mar ODM Gladys Wanga ne osechwalo ka bende oseyo akwed oseyo ng'anyo kata mana lweny mabende no muoch mane kar chugod bura maka sipul hinyruok mopogore mabende ni obedo amed mana nyayo kwe kaka johera mago maga jochung' mopogore mar mondo kik walal ngima magwa bende kik wahinyre kaluwore koda yiero madundo mabende haneno ka uchiegni ndalo dong' mana 20 kapok yiero madundo otime koro wenge mopogore yiero madundo ibro bedo kitimo chieng' tarik 27. Ina mar mondo memake gi kanyo kumane nya Steve kanyakla kod mwalimu kuom chopo e twak marwa okinyi makawuono. Sani ano ka saa 2 dhi karomo dakika dong' mana 3 kende bang' mano Nyakwarum Gajwang' ka oyo matin nyawadwa Solomon Atito biro bedo ka donjo gi chenro mar ng'e jothumbe okiny makawuono jathum mabende no dayo dhoge ong'ere kaka Jim Likembe. Bende ng'eyo Jim Likembe kikiae mae thuolo mabende ni winjo chenro mar ng'e jothumbe wa bang'e kar saa 3 mar okinyi abiro bedo ka duogo koda twak e chenro mar mbako romo okiny makawuono waonge rowere Nyakwarum Gajwang' kata kamano wantiere koda jothum mopogore mabende nowero thumbe mago mag yuago mosenindo Raila Amolo Odinga bang' tho mare. Antiere koda jothum abich gino mara ni ng'e ne gin jomage bang' posters nwasekeyo. Oritur masane warom saa 3 mar okinyi nyinga Sharon Ong'aw. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni bas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa